Ramogi TV. Ramogi jonko pogorogi mana teri nyaka weche matimore kor gwenge kaunti ma Kisumu eni jodolo mawuok e riwruoge kanise mar NCCK kwedo okang' mager monj mane obila otimo odiochieng' manyoro e od jakom mar gi Bishop Ngire David Kodia e kar dak ma Migosi e kaunti ma Kisumu. Jodolo go dwaro mondo obila oyang maler gimomiyo ne gioro apisa maggi mondo omany jadolo no kata bedo ni gisechego ne onge e ode kendo anyuola ne emana nitiere. Giwacho ni monj ma okinyi manyoro no nokelo negi buok ahinya ne anyuola mar Bishop Kodia ni mar ok ging'eyo gimomiyo obila manye kata bedo ni en jalno manyalo gwela machope stesend obila ka en adiera ni nitiere gima obila dwarone. Kendo ne giyawo drise magigolo nyaka rarind mag loro drise kagielo katen mondo gine gima dhi mbele. Mama no pondo gi nyithinde e room machielo. Kendo nende ka oseponde room machielo ne gitemo to ne ok ginyalo. Bang'e kane ginano kawadonjo kaachiel kod jo media to ne giwuok achiel kendo ne gidhiyo. Nyaka sani pod ok wang'eyo gimomiyo ne gimanyo Bishop ma en jakom NCCK e Nyanza to wakwedo gi teko duto monj mar obila e kar dak mar Bishop. Wakwayo obila ni kalure gi chik kantie wach moro to ber ka gioro barua mar mak kata jo kisungu luongo ni warrant of arrest. En ywakwa kendo en kwayowa ni sirikal mondo non weche gi matut kendo kik wawinji kata mano odiochieng' ma kawuono ni. To kadipo ni lure gi weche ma osebete pinywa mar Kenya ka ginyiswa ni ang'o ma askofu osetimo madimi or ne ji mondo bi omonje. Some police officers invaded the home of Bishop Professor David Kodia, the chairman of NCCK in Nyanza region, without a search or arrest warrant. We believe that the police were seeking to arrest him because of his vocal statements on matters of social justice. We call on the President to assure Kenyans of the protection and freedom of all people. Ramogi jonko podwa ni kaunti ma Kisumu eni jo hala mane yudo lala kaluore gi tulo kod kuo e kinde ng'anyo e kaunti ma Kisumu. Koro jiwore mar chiero ohandegi. Jo hala ga oketo geno ni twak ma ichano time e kinde jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga biro kelo duoko mar kwe. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Kurudi vile nilikuwa ni ngumu kwanza wakati wa sasa kuna mtu yoyote anaweza kukusaidia wala hakuna pesa ambayo tuseme nimeweka alafu naenda kuchukua, hakuna. Rasmali yangu yote nilikuwa nimeweka hapo ndani. Endalo ang'wen nyaka ne jonjore monj moko kuom dukni moketho kendo yako mwandu johala e kinde ng'anyo mani obagi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Kata obedo ni gikwano lal, okang' mar chungo ng'anyo oduoko geno ne johala e boma ma Kisumu kaka Hassan Hussein. E alwora ma Jua Kali, gedo dhi nyime duka mar Jamia mani omonji kendo yake mwandu ma weg ohala wacho ni nengo gi dirom siling milion 15. Hassan Hussein ma en wuon Jamia supermarket ikore ka ugeno chiero ohande. Tumeathirika pakubwa sana, hata wacha mtu mwenye ameporwa hata mwenye hajaporwa, kwa sababu biashara unafanya leo kesho ufanyi, unalipa rent ufanya kazi. Kama mfano mimi nalipa hapa watu 12 hapo ndani, watu wenye wanafanya ni hapo watu 12. Unaona? Sasa nitalipa watu namna gani? Kwa sasa hivi na repair, natengeneza hata hizi mashelf ilikuwa imevunjika. So na repair nione vile nitarudisha biashara yangu vile ilikuwa. Asani yangu fungruok magi yudo kaka johala kotenre kod chungu mar ng'anyo. Tunashukuru. Hii kwanza tulikuwa tunakufa moyo. Kwanza wafanya biashara wote walikuwa wamesha kufa moyo, lakini kwa sasa venye ati dialogue watu wanaongea iko matumaini. Naona ni sawa.
naomba isirudi, tusirudie kwa maandamano. Tunaomba waelewane, wakubaliane, maisha endelee kama kawaida. Komachielo, karkano ringre jomotho mar Kwe Funeral Home mayudore Jaramogi bende geno chier. Jomaundu ariyo maitudo kod monj kachiel kod yako mwandu podo dinnegi etesendo bila kendo biro chwalgi nyim doho tarik 14 dweni. Johala geno ni twak mabiro e kind josiasa biro kelo kwe kendo nyayo lwasi makare mar timo ohala kod dongruok. Kata obedo ni ng'anyo mag Azimio nokelo lal mawiyo yugno ne moko kuom johala kod kata karkano ringre ni mar kwe, geno margi mar chungo hangi kendo pod ngima ka girito nonro mag obila kod olemo mar twak tok chung ng'anyo e kind kweth mar Azimio kod riwruok mar Tend Kenya Kwanza. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kopogre gi mano en ogai mar obila Jafet Koome koro go bade piny kowacho ni tende biro tego siepe kind jofwambo mapacho ka kod obila. Koome olero ni gibiro rito ratiro mar jofwambo seche ma gitiyo tijgi maonge rakruok moramora e kindgi gi obila e lai margi mar tich. Ne owuoyo bang' bad migawo mar obila yudo seyo tok jofwambo moko yudo hinyruok kinde ng'anyo mane oluonge gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chieng' wuok tich mar juma mokalo e boma ma Nairobi. I need to let you know, I have relatives who are journalists. Yes. I have close friends who are journalists. Can you imagine one day waking up with the wish to arm a close friend? Can you imagine of that? So, you are all, incidentally, a number of you are good friends. We keep talking. We are good friends. Therefore, I assure you of good working relationship, of your safety. Any time you feel you are in any way threatened, any issue causing you discomfort in terms of your security, IG is available. Welcome to Jogo House. Tell me, there's this police officer threatening me. And I will offer you safety, security, protection, just like any other fellow Kenyan. Nyakoro mgajwangu report makamano bende makilowa giko mar weche manyien okinyi makawuono parni chenro mar weche manyiena orumo gi kanyo chenro pod iye lach nikech mar bang'ma abiro bedo kaka uyo matin mabiro en nonro mar gazet aneno kanyo ka Joyce Oduoro sekreyo makaro okinyi makawuono entiere gi jafwambo marwa Jael Lieta kik di mabor. Nyakoro mgajwanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore nyakoro mgajwanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bye. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi
lony margi kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anjetich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny kikibajigoi tudi koda Jaelieta ngeso ka ngeso Sadeko Otieno e mine wacho. Ka Jo-Kristo chung' kachiel ka giparo chier mar jawar Yesu Kristo e Pasakani, wadhi bedo kendo wuotho kodu e nyasini ka wamedo miyo nying Nyasaye duong'. Wabo bedo kod kwaya kod wende koa kuom jower muhero, sinema kod katun manyiso sigandi Yesu kod jopuonjrene. Wabed gi kwe kod mor kod hera. Hawi maber mar Pasaka koa kuom Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakach nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Oyawre nyakwara Ramogi Ajuang kamora mora ma intiere okinyi makawuono akaw thuolo makende mar rwaki nonro mar gazeta. Kama tayi nonro makamae nyinga Joyce Oduoro. Okinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod Jaelieta. Jaelieta en jachung weche marwa. Ka bende en bende osiko kokelo ni chenro mar mine wacho chieng' ngeso ka chieng' ngeso. Jaeli chieng' nado okinyi makawuono. Achieng' maber kabisa. To in? Amba chieng' makare. Kawuono nyalo wacho ni Nyasaye ong'uono nwa koth ok ochwe ahinya bore Nairobi ka gokinyi. Otemo mana nyidho matin tin kata kamano. Dongo koth en ang'o wagweth. Obiro gi chiemo manono. Koth be wuon chiemo. Kata kamano wageno ni jogo mantiere gweng'go makaluo kod counties mamoko kama chiemo nyalo nyake. To koro osechako pitho e yo makare. Kata kamano Jael wantiere kod gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation okinyi makawuono mwadwa lidho ne nyakwara Ramogi Ajuang kaka pile walidha matin modong' to ng'amango hero nyiew gazet to bedo piny somo e yo makare. Gigo maneno komipeke gazede ariyogi gin mana weche mag siasa. Weche wanyalo wacho ni tungni mabende sani podi nitiere e kind kweth mapingo piny owacho kod sirikal mano mar William Ruto. Kochaka yanga kod gazet mar The Standard okinyi makawuono. Thuon wach mabende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono. Kinyalo neno gigo ma oket kae. Waneno kanyo picha mar ogai mar Azimio Raila Odinga ochalo ng'ama wuoyo e simu. Kanyaka sani koro otemo lero adiera manitiere winjruok mabende ne gibedo godo kod jatend piny William Ruto kaachiel kod kweth mar Azimio la Umoja. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jo Azimio chako wuok oko, gichako gilero weche mopogore opogore ma gidwaro. Kata kamano nyaka sani kwanyalo mana ng'iyo piny kanyo gino ma jatend piny William Ruto wacho kaachiel kod mano ma ogai mar Azimio wacho. Nyaka sani jatend piny William Ruto wacho kae ni
gima osebedo ka timore kata gik mosebedo ka timore chien kanyo, mano mabende wacho kanyo ni history, mano mar handshake mosebedo ka timore pachoka, en gino mabende okodwar kaluore ni handshake makamano okosebedo ka keto sirikal kod kweth mapingo piny owacho kama kare, miyo tich ok tire yo maber. Raila bende wacho ni en okodwa mosruok. Akiana wach ni no bayo dhoge kungiso Gachagua no kadwa kata Jacobadi. Mano mana bayo wach. Ingeni wach mar handshake ni aparo bende kaka ng'iye en ng'ama dwa wacho ni oyie mokwongo. Inya paro mane koro winjruok obedo, winjruok mabende sani koro giwacho ni gidwa wacho adier ewi winjruok mano bedo e kind kweth ariyogi. To ng'at ka ng'ato wacho wan ok wadwa handshake. Ruto wacho ni handshake ni en gino mabende nokonyo mana jomoko to piny mangima kata piny owacho makinde go iko to noko tiyo godo e yo makare. Bende ka wang'iyo piny kanyo gik moko abich mabende Azimio wacho ne gidwaro. Inya paro mokwongo no wachi ni winjruok makamendie en ahinya madhi korka IBC. To sani ochako mede nikech penjo ne ntiere to gik mane ji ng'anyo ne wach mar nengo ngima mabende oidho ne kanye. Mabende sani edo koro Azimio wacho namba 1 bende gidwaro mondo wach man nengo man ngima mondo ong'i. Odwaro ni mondo oyaw sava mag yiero mokalo. Bende wach mar IBC pod giketo kanyo ero. Multipartism mabende ng'iyo ni duond buche mopogore mabende tiyo e yo makare. Ka inyalo paro ni Kenya Kwanza ne ntiere kinde moko mabende ji weyo duond buche gi donje UDA mabende ne giwacho ni ketho mano multipartism mapacho kende. Ka mar abich en kaka twak gi bende idhi ta gi yo mane kage sani ne giwacho ni en gino ero mabende itayo kokalo e od bura mamalo. Akanya kasani mana ka wantire wach mar multipartism no nyaka sani koro Azimio la Umoja kata Raila Odinga ka achiel kod Lange nyaka sani koro ongiso Kenya Kwanza ni owenyeo jod bura manitiere duond buche moko. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere jod bura moko mane kinde mag siasa ne gichung' kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani ne gikalo tong' kendo koro gidhi e Kenya Kwanza. Mano kalore ni Kenya Kwanza e sirikal manitiere telo sani. Penjo en ni to bende mabiro timore yo makare. Kata duond buche manose wuok kendo manose bano piende gi odonjo e UDA. Bende koro gibiro dok mar mondo mi gilos duond buche gi go sango mabiro timore. To parni e kinde mag wach mar abich mabende Azimio dwaro kanyo. Odwacho ni twak e od bura ok romo. Ka bende dwaro twak maket kod mano mabende notimore e higa mar 2008. Mano miyo Kofi Annan bire pacho kae. Mage mapono no wacho ni biro loso lwasi kata biro keto kwe makare pacho ka. Winjruok makare nikech giwacho bende bwogo mabobwogo wacho ni okone ka jogi oketo pek ahinya ne winjruok machalo kod Amendi mabende lieko ni ka oneno ka jogo ogin serious ogin jogo eko mabende dwaro twak adier to gibodok ir jopiny manyiso ni gibodok e ng'anyo kochopo wuok tich. Par kanyo ni besani koro ne ndala biriyo koro wadong' gi odiochieng' ma kawuono gi kiny kende nikech tich abich tero jodonje Good Friday. Wuok tich en Easter Monday. Koro wachako kwane tich ariyo juma manyien. Kata kamano wageno ni gik mako duto mabende Azimio dwaran korka kora Jael. Anno ka wach ni mar nengo mar ngima mabende ni malo. E wach mokwongo mane bende onego bed ni chwale mesa kacha. Kalore ni en gino ma hinyo jopiny. Bende ang'eyo ni mane gima duong' ahinya. Mabende jopiny nomiyo owuok oko obede ng'anyo mabende Azimio osebedo gode pacho kae. Onego bed ni ene mikwong ing'iye kaka inyalo duok piny nengo mar ngima e pacho kae mondo jopiny owinj maber. Yaw sava mar IBC to kapar ka jatend piny William Ruto nyalo yie. Kalore ni sava mar IBC adira onego bed ni yaw kod IEBC kata ng'ato dhi e doho kacha to chwalo ng'ur mare kowacho ni adwano yaw sava. To nyaka sani wang'e ni IEBC onge commissioner mora ibiro time e yo machalo nade. Wach mar yiero commissioners manyien mag IEBC e gino mapono ni nyalo ng'i tiket e yo makare. Ing'eni gik moko ariyo gi wach mar yaw sava ahinya wach mar adek magiketo kanyo mano mar yiero commissioners mag IEBC. Bende e penjo ma odiochieng' manyoro ni penjo ni to wach ni endie bende biro yaw thuolo makare mag electoral reforms mabende nyiso ni kapo ni wadhi e yiero mano ma 2027 to onge ng'ikruok moro kata ywak moro mabende biro bedo nikech gik moko oketgi e lai makare gi e kinde machalo kodama. Wach makamano nyaka Ramogi jogi nyalo somo matut e it gazete mar 6 mar gazedni mar The Standard kalore ni gin mana demands manyien mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance obiro gode. Jael adwani wadhi wach mantiere it gazet mar 3 mar gazedni mar The Standard
okinyi makawuono. Akia ka in bende giko dira mokalo nineno video moro kata kanda moro ma bende ne luorore e mbui. Ka bende wanyalo wacho ni en wach malit ahinya. Akia kaka jomoko kawe ka nyaka sani nitiere father in law mano mar DJ Brownskin ma nyaka sani koro dwaro ni oyud ratiro mano ne nyathine. Kaluore ni nyathine iwacho ni kaluore kod kanda ma bende ne luorore e mbui. Nyaka sani koro wacho ni gigo ma bende nomiyo nyathine owito ngimane ne ok en gima kare. Ka jaode, mano jaod nyare ma bende iluongo kanyo ni Sharon, ma bende nowito ngimane mano higa mokalo tarik 29 dwe mar 7 higa mar 2022. Wacho ni ok en gima kare. Nyaka sani pod entiere kod lit e chunye mar lalo nyare, to kanda ma kamano pod iluorore e mbui. Penjo en ni bende ratiro biro yudore, ten ratiro machalo nade? Mano ka jero kanda ka wanyalo ng'iyo en pichni ji ariyo go mano ng'ato gi min ode. Ka bende notang' ka miyo noero chalo ka gima ne madhusum to jaode mako tipo ma owito ngimane ka entiere kanyo. To en gino ma jo Kenya e paro ni en gima koko atimore, makmana ni en gima notimore higa mokalo. Tipo no koka owuok higa ni koka ji oneno, makmana ni oywak owacho ni ok en gima kare. Pod wan kaka familia pod watemo ni mondo wahil, to mano en ochalo gima nokonye nyawadgi kawo ngimane. Chike mag piny Kenya bende nyiso kanyido ni ng'ato kata kawo ngimane owuon en ketho mar chik. Ng'at ma okonye bende chalo ng'at ma onego jalni. Koro mano bende wacho ni mondo okawne chik, mana kaka wuon wuoyino bende wacho ni mondo okonygi mondo giyud ratechgi kaluwore koda. To en gima lit ahinya ka bluore ni jagoni ma bende iluongo ni DJ Brownskin. En e kinde ma bende kata noneno ka jaode mano mosenindo Sharon ne kawo ngimane owuon. Nokawo mana video mare koka bang'e koneno ka koro ponono heore koko luongo jatich kacha mar mondo mi omiye kata chak mar mondo mi omadhi. Kata kamane kinde ma bende nyadendi no ne wito ngimane, onyise mar mondo mi orit nyithinde e yo makare, onyis nyithinde ni ohero gi e yo makare. Gima koro bing'eni wacho pile ni mbui wi ok wil. Nyithindo go ponono nyaka sani nyalo bedo matindo. Ka gisebedo madongo ka gibiro neno kanda machalo kama, gibiro bedo ka giwinjo nade. Ing'e gima late en ni ok birito kata ni gibed jomadongo. Gini ji oneno. Ang'eyo nyithindo ma wuoye wachni, jok ma gintiere godo skul bo nyisogi. Waneno ka mamau gi babau timore kama. Kata waneno kaka mamau owito ngimane. Ok en gima kare. Kata kamano akiani koro bura makama iwacho ni kinde mathoth yalo bura mar ng'ama osewito ngimane nyalo bedo matek. Kata kamano ponono familia mar mosenindo Sharon biro yudo ratiro margi kata oyo. Kwadhi mana mapiyo piyo adwa ni wadhi e wach mantiere it gazet mar 5. Wach mantiere it gazet mar 4 otemo mana mulo kanyo kaka seneta e pinyno mar Amerika nobire pacho kae ma ponono temo mar kelo kweth mar Azimio kaachiel kod Kenya Kwanza obede twak ochung'anyo. It gazet mar 5 mar gazedni mar The Standard. Nyaka sani wang'eyo ni jatend piny William Ruto nodhi e pinyno mar Rwanda. Boromo kod jatend piny Rwanda mano Paul Kagame ka bende ne gitwak e wi yore mopogore opogore mag bero lwasi mar ohala e kind piny Kenya kaachiel kod pinyno mar Rwanda. Gino mabende nyaka sani wageno ni biro loso ohala makare kata biro konyo jiwo jogo mathoro timo ohala e kind piny Kenya kod pinyno mar Rwanda. Ka bende jiwo pinyno mar Rwanda mar mondo mi oti makare kod dhowath ma Mombasa kaachiel kod mano mar Naivasha Inland Container Depot. Weche apar ma bende giwacho ni gikete winjruok kanyo. Ka wang'iyo moko ma bende oketi weche mag somo, weche mag tudruok, mago mag dongruok mag nyithindo, weche mag rowere, ang'iyo kanyiero weche mag thieth, pur kanyakla kod mago eko mag saga bende ma giwacho ni gikete winjruok ma bende ibiro tim e kind pinje ariyoge. Bende kopogore kod mano ing'e ni piny Kenya kanyakla kod piny Rwanda gin pinje go eko ma bende ng'iyo wach mar nyayo kwe e piny mar DRC. Koro mano bende twak machielo ma bende jotelo go nobedo godo. En limbe mar ndalo ariyo ma bende ochako nyoro rumo odiochieng' ma kawuono. Ka bende no kanyo kondik kanyo ni Agenda 2063. Ka bende nyaka sani koro wanyalo wacho ni gintiere kod geno ni tudruok makamano biro dhi kuom thuolo malach kendo biro ting'o malo wechego mag kwe, arita,
ohala kaachiel kod keto mwandu kod ting'o malo weche mopogore opogore e kind piny Kenya kod pinyno mar Rwanda mabiro bedo kuom thuolo malach nyaka chop kanyo higa mar 2063. Kwadhi mana mapiyo piyo weche rang'eno oket mang'eny ahinya e gazedni mar The Standard. Adwa ni wang'i ane it gazet mano mar 8, mano mar gazedni mar The Standard. Nyaka sani otem manafuon gigo kaka ng'anyo osebedo katimore pacho kae kuom kinde malach. Ka bendi wacho kae ni protests have a long rich history but have been hijacked by elites. Kalure ni ng'anyo ken gino mochako sani. Wacho ni wechego mag ng'anyo mabende katiba mapacho kae ochwalo ne jo Kenya ratiro mar dhi ndara kapo nono ni intiere kod ng'ur moramora. Nochakore chon. Ka bendi wacho kae ne higa mar 1993 ne ntiere mine mag jogo kata joma mine mabende nomak nyithindgi mabende giwacho ni ne gidhi ndara ka bende koro gidwaro ni ogol nyithindgi mabende notwe jela kuom thuolo mar dweche 11. Gin ng'anyo mopogore opogore mabende oketi to gima duong' mabende jalony ni wacho en ni dhi ng'anyo pacho kende en gima nitiere katiba kendo oyiene ji mar time mak mana ni itime kaluwore koda chik ka bende ong'iyo mopogore opogore mabende achiel kuom gin mano majuma mokalo mabende nochako kaluwore koda weche mag dwaro ratiro mabende jo Azimio wuoye kopim koda kata kopogore kod mano ero mar ng'iyo weche mag ngima nengo ngima mabende oidho kendie. Ochiwo ranyisi mag ng'anyo mopogore opogore mabende osebedo kopimo mano mar piny Kenya nyaka gi pinje maoko. Inya paro ni wuok tich mar juma mokalo kinde mane piny Kenya ng'anyo makamano bende ne timore e pinyno ero mar South Africa kanyakla koda pinje mamoko mabende ng'anyo makamano ne ntiere. Ka bende ne waneno ma South Africa ka bende tipo ne ntiere to ji wacho ni dak mar Kenya chandre kama giwuotho gin alofe mag ji to giwer ka giwuotho. Mano kaka jo South Africa osebedo ka timo margi. Ng'ato nowacho ni mano mar jo South Africa, jo Tunisia bende ong'eyo kaka timo margi, jo Kenya bende ong'eyo kaka gitimo ng'anyo magi. Kata kamano jo Kenya bende koro wanyalo mana kwayo ni ponono ka ji biro dhi ng'anyo moro e pachoka to bende ng'anyo mar kwe ji owerakre kod obila moneno kimuojo tiya gas matamra gi nono jomoko wito ngimagi obede wasume paro kowuok e pinyno mar South Africa obede ng'anyo mar kwe ma jopinye wuotha mos maonge ng'ama kwinyo wadgi. Jomoko wacho ni jopinye makwinyo bila, jomoko bende wacho ni bila ema kwinyo jopiny. Emomiyo kite bare to tiya gas bende bare. Kata kamano wanyalo bedo kod gombo ni ponono ji dhi ng'anyo pachoka to bed ng'anyo mar kwe maonge koko moramora maonge mwandu miketho maonge ng'ata mawito ngimane. Adwa ni wadhi e it gazet mar 12 mana mapiyo piyo gazet ni mar The Standard. It gazet mar 12 mangwa tie godo gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. Nyaka sani koro iwacho kae ni jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nyaka sani koro odwaro gweth kowuok kuom mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kapo nono nodwaro nobed kingpin mano mar gwengego mag masawa mar Kenya. Wach makama iwacho kod jod bura. Kata kamano iwacho ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani koro en onge kod ponono en onge kod chuny mar kawo kata gweth kowuok kuom Uhuru Kenyatta. En gino matek ma koponi gweth mar Uhuru Kenyatta ema bende nyaka wang'o yod akia waseneno jalup jatend piny ntiere chuny moro mabende entiere godo dichal ka ng'ama ntiere koda sigu mabende sigu nochako e kinde campaigns koro kaponi gweth nyaka wuogire Uhuru Kenyatta nyalo bedo matek. Kata kamano wang'e ni pacho ka siasa en siasa to e siasa kendi wacho ni onge sigu mosiko ibo neno ka jo siasa lokore kaluwore koda gigo mabende gidwaro. Koro kaponi gweth mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema bende biro miyo jalup jatend piny masani Rigathi Gachagua oyud teko Mount Kenya obo nena ne kakitime wacho ni sasa kendi bochuno ni mondo samori dok piny ibolori mondo koro iyud gimidwaro. Nyaka sani twak makamae mar ponono kelo kanyakla jatend piny mano jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod Uhuru Kenyatta en twak mabende itemo nyako jod bura makieni mano Njoroge Wainaina ka bende magiduto nochakore e kinde mabende jatend piny William Ruto nosedhi ataro mar mogo kuom winjruok mane gintiere godo kata nokalo jogo magino badho
mok dwa ni mosruok obede kinde kaachiel kod Raila Odinga. Ka bende nitiere jod bura mopogore opogore mago mag duond bura mar UDA manyaka sani koro dwaro ni kwe obede. Adiera to ka wang'iyo Jael, gwengego mag masawa mar piny Kenya nyaka sani wanyalo wacho ni onge jalno ma ochung' motegno maponono nyalo bedo kingpin margi. Tang'eyo ni magi duto timore mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Mano bende gima giwacho kende ni ng'ama dwaro ni mondo omak gwenge mag Mount Kenya kachop yiero mag 2027 nyaka kaw jatend piny machon Uhuru Kenyatta okel ire. Mano koko nyalo yudo gwenge mag Mount Kenya. Mano kaluwore koda jaod bura mano jaod bura ma bende wuoyo kendi kieni MP Njoroge Wainaina. Ka bende wacho ni ma timore kaluwore ni jatend piny Kenya kwa nyalo mana ng'iyo gigo mabende ondik kanyo koda rangi marakwar. Ka bende wacho kae ni mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ne nitiere kod nyalo mar siro Raila Odinga mane yiero mokalo. Mano kuom thuolo mar tielo mokwongo mabende nomiyo Raila Odinga oyudo kwano mbulu mohew 800 kowuok e gwengo mag masawa mar piny Kenya. Gino mabende pok kwase neno e yiero mokale pacho ka manyiso ni jatend piny Uhuru Kenyatta pod nitiere kod oteku e gwengego mag masawa mar piny Kenya. Maponono ng'ama bro chung' godo kata ng'ama bro siro nyalo timo maber moloyo e yiero mar higa mar 2027. Jael mita nitiere wach moro momako wang'e gazedni mar The Standard kapok walidho mapiyo gazet mar Daily Nation. Nitiere mana wach moro ma bende omako wang'a, paro ni ene ite mar abiriyo kuma bende skunde imed lor. Aneno nyoro tok mukumo girls no lor, nyoro odiochieng' ma nyoro bende koro Butere boys bende olor kaluwore koda ng'ikni kaka chochni ahinya ngima mag jopuonjre makono. Otimore gi sani wawacho ni skunde makamago lor. Kiseneno ranyisi ni nitiere chochni gi chiemo e school ahinya nyaka nitiere weche kaka mag nyaldiema komuchi, wacho ni gae bende tek ahinya environment kaka school ma jopuonjre nitiere kanyakla. Koro mana wuoyo ne jotend skunde kone ranyisi makamano ero to okawo kang' mapiyo kapok ngima jopuonjre olal. Ka bende skul ni mar Butere boys nitiere jopuonjre mohew 100 mabende skul no nyaka sani ne ng'ok to dio matamra gi nono. Gino mabende koro nomiyo otergi odhieth. Mana kaka isewacho nego bed ni ng'iyo makare arita mar nyithindo e skunde mopogore opogore mondo gipogre kod masiche maket kod mago. Kwa ng'iyo gazet mar Daily Nation okinyi makawuone wasacho ni gazet mar Daily Nation bende omiyo mana pek wechegi mag siasa. Ka bende gin korka korgi kineno kako ondike kanyo Ruto Raila clash on a ceasefire deal. Mano kaluwore kod ponono winjruok mano bedo kanyo chieng' Jumapil. No aneno chieng' Jumapil jatend piny William Ruto noloso tok mano Raila Odinga bende loso ka bende en nowacho ni ochungo ng'anyo. Kata kama ni wacho kae ni oket penjo kanyo ni ponono en U-turn oloko paro kosang'o matimore. Ma en kaluwore kod twak mabende jo Azimio no bedo godo odiochieng' manyoro. Owacho kanyo ni gima statement mar jatend piny ma Jumapil nokochopo dwachgi. Makoro mano kanyero kong'iyo kanyero jogo eko jokanyo ma bende idwaro mondo okete meso bed committee mano ma gidendo sani gi dhongere ni bipartisan, jogo ma bende biro telo ne twak mowinjo bed ni itimo kanyo. Mana kaka ne wawacho kinde ka koro giwacho ng'ato wacho ni an ok adwa handshake, une mudwaro. Ng'acha be wacho ni wan ok waikore ne weche mag handshake e kind mamoko makoro giwacho ni mondo omedi e twak ma idwaro ni mondo gibed go. Kata kamago weche makamago ne waselidho ne nyaka Ramogi Ajwang'e gazet mar The Standard okinyi makawuono. Adwa ni wadhi ane gazet mar 6 mar gazedni mar Daily Nation. In gazet mar 6 kanyo nyaka sani koro nitiere achid nade makoni kod kocha kata ng'ikruok ahinya to e kwana mag jogo mabende kawo omendano mar Hustler Fund. Ka bende iwacho ni ponono mae biro kaluwore kod kwan mamalo mag rawere makoro onge tije e pacho kae. Ka bende iwacho kae ni higa mokalo mano rowere madirom 3.12 mage kinda higni 20 nyaka 34 ne onge kod tich. To higa ni koro kwan makamano dhi ka medore. Ang'o matimore? Nok mar tije biro rumo karang'o e pacho ka? Mano wach rero mabende giwacho ni hustlers koro medore. Kata bed ni hustlers ne nitiere, en ni koro winjo bed ni idwoko gi piny kiyaw ne gi thuolo mag tije mopogore opogore kata mag ohala. Mana kaka iwacho kanyo ni kwan mag jogo eko ma bende onge tije medore e kind higni 20 nyaka 34.
e kind dwe mar 10 gi dwe mar 12 higa mokalo ne gin $3 million. Mano kwan ma ni malo kabisa. Mano kanyero kopim koda kinde machalo koda mano ero e higa no ero 2021 ma bende wawacho ni odok piny matin nikech e higa no ero ma 2021 ne en $3.3 million ka bende e higa mokalo odok kanyero matin mak mana ni ji $3 million poda en kwan mamalo kabisa ka rowere ingeni higa no ero gin en higa no mabende wacho ni productive age en higa no ero mabende inyalo chiwo teko ni duto te e tich mora mabende itimo koro mendi mabende ng'iyo ni mendi en wich bar maduong' ma jo Kenya kwanza kata hustler nation nyaka koro ng'e ni rowere gi oyudo tije. To parni e kinde mabende kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo wangineno ni e kinde mabende jatend piny William Ruto ne ntiere kisera mar ombulu mano motelo ne yiero mar dwe mar 8 higa mokalo. Nowacho ni obiro bedo koloso thuolo mag tije kwaneno kanyo maderom 1,800 mano mag jogo mabende biro bedo ka donje sekta mar tich higa ka higa ka bende nosingo ni tije maderom 200,000 biro bedo ka yudore higa ka higa hinya to e sekta mar loso udi kachiel koda sekta no mar leather mano higa ka higa kata kamana kia ni podi wamiye thuolo kalore ni poko tieko higa achiel e telo kose mano wach mabende jo Kenya nego be ni chwalo ng'ur margi gi sani nyaka wang'iane gi sani wach ni gin dweche 6 odong dweche moko 6 e dweche 6 gi wanya wacho ka wapime gi tije 1,200 winjo bed ni chiwo en ni koro gi sani 1,100 winjo bed ni osechiwo gimoro achiel kende maneno no timne rowere en mano mar chiwo ne gi thuolo matiegruok mabende no yango e juma mokalo mago jopuonjre weche mag internships mabende miyo gi thuolo matiegruok e kembe mag piny owacho mane ochak higa juma mokalo to mano pod tin nikech mendi ne gin mana kwan maromo ji 3,000 kende mabende oyudo thuolo to en tiegruok pod okene ni en tich koro mondo tije 200,000 owuog higa ka higa pod nyaka gitem kendo gitem kabisa mondo kwan ni $3 million en kwan mamalo kabisa. Kata kamano wach makamano nyaka Ramogi jwang nitiere it gazet mar 6 adani wang'ia ne it gazet mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 7 bende gin mana wechego mabende pod otudore kod wechego mag omenda kamene nyaka sani koro en lit kachiel kod chandruok ahinya ne jogo mabende tiyo e counties manyaka sani elufe kuom jogo matiyo e counties maderom 20 e pacho kae poko chul osara margi ka bende nyaka sani seyo makamano iseyo godo migao mabende chung ne wechego mago omenda e pacho kae ka bende wacho ni migao mar omenda ema pok ochwalo omenda ne counties gino momiyo jotije koro chandore matamra gi nono kalore ni pok ochulgi kuom thuolo mar dweche 2 juma mokalo ne giwacho ni gionge pesa ne gilando ni gionge pesa koro mondo counties ong'iyane nitiere agulu moro ma gidonjega kata winjruok ma gibedo godo kod bengi mekgi mondo migie overdraft moro pesa moro ma kato giwacho ni marwa kobiro to wabochuli mak mana ni mendi bende ng'eni itime mana kuom kinde nikech interest ma bende onyuolo bende nitie malo kendi ka wang'iyo iwacho kendi ni counties 20 jotije counties 20 ng'eny mago jogo eko mabende pok oyudo sara ochiegni chopo nus kalore ni 20 mano matine ni counties 27 kende modong mapono noseyudo pesa to penjo ibo penjo rin to ka counties 27 nitiere 20 gi kiang'omiyo gi to pok iyudo pesa margi gima bende nyaka wang'e ni circulation mar pesa e counties biro ahinya gi jotije mantiere counties koro ibo yudo ni ka ok ochul jotije counties manyiso ni e county no ero nitiere kaka circulation mar pesa bende dok piny thuolo mag ohala ma bende timre kanyo bende biro dok piny koro kena ena gima hinyo jotije counties no ero kata jogo eko ma bende tiyo kata ntiere kod ohala e county ma ket koda mano wach mar nok mar omenda e treasury en gino ma bende nyaka ng'i kata kamano juma mokalo ne giwacho ni pod gionge pesa ni bo yudore karang'o nikech chenro koro chung weche mag dongruok ok nyal timore e counties chudo mago mag jotije ok nyal timore waseneno ka lakteche bende gibuogo ng'anyo giwacho ni wan pok wayudo osachwa koro watim nang'o wachal chwal nade tijewa machiegni waboneno gisebedo ka gibuogo ng'anyo no waneno ka bende biro nikech dweche 2 koro dwa donje mano mar 3 jomoko dwe mar 4 kapok giyudo sachi ka bende giwacho ni mano biro kalore ni pono ginyalo weyo tich kalore ni nyaka sani wacho kae ni jotije e counties mopogore sani koro thagore matamra gi nono ahinya e chulo bills mag gimoko kuom gi nitiere kod familia to bingene en gima rach ahinya ka pile in
kaka idhi tich to kochopo miso dwe to pesa onge. Ng'ato nyalo kata penje ni itiyo kidi. Kata kamano wach ma kamano nego bed ni nono matut ahinya mar mondo mi jogo matie counties oyud pesa e yo makare, kata counties omi pesa kendo odhi mbele kod tijgi e yo maber ahinya. Jaila, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo. It gazet mar 8, mano mar gazet ni mar Daily Nation, nyaka sani kori wacho kae ni jo Kenya ponono nyalo chulo omenda mang'eny ka ginyiewo gik mopogore opogore pacho kae. Tok ka migawo mar omenda oseting'o malo mano fees mar excess stamp fees. Moko kuom gigo mabende nengo mag-gi nyalo idho malo, mago ting'o gige mag dusruok, mago mag joma mine. Wantiere kanyo kod juice, mano fruit juice, kachiel kod kuong'. Mage moko kuom gigo mabende koro nyaka sani osemed excess stamp margi. Kamano bende kopogore kod mag waneno ka wechgo eko mag ndawa kata tobacco products bende omednegi kin gik mopogore opogore ma bende oketi. Akia ni bobedo nango nitie jomoko mawacho ni an mago gik ma ok ati godo, kata kamano ero kwan mamalo mag jogo eko ma bende tiyo ahinya gi gik math, gik dusruok mago bo medo negi usuru mak mana ni ne jogo eko ma bende nyiepo en ni koro nyaka wang'i med so lweti ofuko mari mondo iyud kaka iyudo mwandugo. Jael kodhi mana mapiyo piyo kwa tiko gazet kapok wang'iyo machingla. Adwa ni wang'iyo ane wach moro mabende anyalo wacho no mako chunya e it gazet mar 12 kapok wadhi machinglo. Mano it gazet mar 12 mar gazet ni mar Daily Nation. Nitiere wach moro kae ma bende lit ahinya. Familia moro sani koro dong kod lit kachiel kod kuyo. Mano kaluore ni school mano mar secondary ma Maranda giwacho kae ni ne oriembo nyathigi mar mondo mi odhi malo. Kapok wadhi machinglo kata wadwaro ni wang'iane kanyo ka bende giwacho kanyo ni ne oriembo nyathigi no odhi e dala, odhi omfi, to nyathigi no masira mar apaya no juke mochuo wito ngimane. Wach ma bende lit ahinya. Giwacho kende ni gine gioro nyathi school odwoko nyathi dala, gin gi kia nyathigi ma bende ne giore school gikwanyo ringre mare koro e mochari. Mano kaluwore koda masira mar apaya ma bende notimore e gwenge mag Kisii, mano Nyamira County ngeso gotieno. En wach malit ahinya kaluwore ni skunde bende koro nego bed ni nono kapok iriembo kata nyathi oro nyathi dala odhi omenda mar somo. Inyiso janyuol. Onego bed ni nyiso janyuol mar mondo mi ponono janyuol nyalo kata singo ni kik iriembe abro oro ni pesa ka ochopo kama sama kamae. Kato ing'e ni bet intiere ot in gi chunyi mokwe idhi nyime koda chenro magi to nyathi ni onge school. Waseneno cases mopogore opogore ma jopuonjre lal gin ogol gi school. Wang'e ni nitiere jopuonjre moko ma bende gitimbe gi maka kod kacha kata nikech ni koro in teenager iwacho ni wakonga rao kamoro kendi koka wanga dhi dala tibi idhi misiko janyuol ong'e ni ne school ong'e ni giriembi giduoki ir janyuol. Sani ntiere simbe, ntiere nembni mag jonyuol ma bende gintiere godo. Wenjo bed ni sama koro giriembo jopuonjre iora kata ka message wacho ni waoro ni nyathi mondo oduogiri, ibed king'eyo kendo koro irite. Nyaka sani koro pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia mar Protas Mogaka ma bende nowito ngimane masira mar apaya mano japuonjre mar skunda sekondari ma Maranda. Koro watie kod machinglo mantiere it gazet mar 18 katun kanye madwa ni watie godo. King'iyo machinglo makamano Jaelo kinyi makabuono gin mana weche ma bende timore. Akiana wach ni siasa donje iye kosango matimore. Kwa nyalo mana ng'iyo machinglo makamano ma bende nyaka Ramogi Juang nyalo konyo wanono. King'iyo jago mantiere ofis kanyo kit law morwako gi sura ma bende ochor kanyo wang'eyo. Jago madonje ot man oko mayuago fuel gi ungago mago to jopiny to king'iyo gimo pedhe mesa opogore. Ineno ng'amobete koma mantiere mesa onyise ni ne magi agenda kaw katiwe. Jalni bende wa oko en jok ma we oko gin jogo eko ma bende wacho ni mauta mogo en odonjo kong'e ni mauta mogo e kind mamoke mo bende koro biro kelo keto ke winjruok. To kodonjo kendi uyudo ka weche bondo pogore. Agenda en mana IBC kaito others go ema kiani koro tingo weche mag mauta kachiel kod mogo. Kata kamano nyaka Ramogi Juang kineno picha makamano wang'e ni gin jotelo mantiere pachoka. Kineno jago morwako ne suchi ji ariyogo ng'at madonjo kanyakla kod ng'at mobet gin weche mabende timore pachoka. Kwa neno jago moro no
wanyalo wacho ne en jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto. Gin korero gidwa wacho weche IBC, jopiny to pod yuago nengo mar mauta kaachiel kod mogo mabende nitiere malo. Ponono gibiro winjo ywak mar jopiny kose dwaro margi ema gibiro keto mbele. Jael wach ni mogika kawaloro nonro mar gazeti okinyi makawuono. Wach na mogik wang'ik mana toko boke mano mar Daily Nation kuma bende odiechieng' manyoro oyang wach ok wach no oyange nikech en gima osebedo katimore. Wach no iro mar chiwo omenda ne jodongo mapacho ka wanyaparo kano chako en chakruok mar higa ni mabende ywak mathoth nowuok kaluwore kod kaka jodongo yudo omenda ni joma yude kod jogo eko mabende koro kelo negi masira kod midhiero mopogore opogore mabende ochako yawo thuolo machielo mar chwalo omenda ne jodongo mapacho kendo kata jogo eko mabende onge kod nyalo pacho ka. Wang'iya ni to wapuonjre gi gima notimore ne pes jodongo mondo koro mi sama ochwale ne jomoko mabende ok nyalre to ochwale e yonero makare mabende miyo gikonyo ngimagi. Mano wach makare ahinya ka ber kijiwo. Wang'eni jodongo ponono gin jogo mabende osedhi rutaya mabende ber ka kinde mabende gidhi rutaya to lwasi margi podi bedo makare mar mondo mi kik oyud pek moro amora kata obedo ni koro we ose hike e tich oserumo kendo koro dhi retire. Jelero kama na inya kumchopo kinyi makawuono walid ne nyaka Ramogi Jwang gigo mantiere gazeta ma Daily Nation kaachiel kod mano ma The Standard. Gazet ma Daily Nation bende nitiere it gazet ma iye mano mar parenting mabende ng'ato nyalo somo obed kod lony mararie weche gi mag rito nyithindo makare. Nyaka Ramogi Jwang gazet momori e kind mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibed piny isoma e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi kanyo tok yoyo marwa to nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Imedo mana kete e Ramogi TV. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Onjiri madichuo onge gi gima bor kae. To madhako tidhi yudo ka nigi yue. Onjiri ber e protein, nitie michamo, nitie mirege mogo, ilose gi mkati, ilose kek gi biscuit. For the guys, yes, this one I could highly recommend them because now this is now the real game changer. Because of the iron and zinc content in it, this one will give you the inner fiber development. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mibni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ramogi TV, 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 Ramogi TV
Onyalo bedo nyaminu, Sipene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore. Foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Kuonu nyaka siemin tima. Gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka Ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakor mgejuang dakika na paga bich tok saa 1 mar okinyi. Joyce Odoro sekelo ni nonro mar gazeti seng'eyo ni nang'o matimore kor gweng'a kama bende intiere. Moko kuomgi wabiro bedo kwa lidho e twak wa mokwongo chenro mar Kenya. Okinyi makawuono nyakor mgejuang wang'e ni mathoth osebedo katimore pacho ka ndio bede weche gweko mag siasa, weche motenre kod weche mag somo, weche mag ohala gi mamoko. Okinyi makawuono mane thor wach mabende wadoro bedo godo, wadoro ng'iyo ni chal mar piny Kenya. Piny Kenya ringo nade e okenge gi duto. Kaka pile, ini neno gi yo machalo nade weche mabende biro bedo kwa twake, lai mago magote machuok 2:600 mbui mar Facebook mani yudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV KE. Odioche makawuono anno ko antiere gi achiedh nade makoni kod kocha mar biro ni achiel kachiel mane mbui mar Facebook. Manyiso ni achiel kachiel inyalo yudo wa kokalo e mbui mar YouTube kata kiao views sasa kopogore gi wang' jowi. Kokamano okinyi makawuono kwa ng'iyo chal mar piny Kenya. Wang'eni kotenre kod weche mag siasa,
odiochieng' manyoro ni winjo kako gai mar Azimio Raila Odinga koro notwak ahinya kalore gi dwaro abich ma bende koro gidwaro ni kweth mar Kenya Kwanza oketi. Kopogre gi mano bende jatend piny Kenya mano William Ruto odiochieng' manyoro nodhi e piny mar Rwanda e limbe mar ndalo ariyo. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo ma bende pod entiere piny mar Rwanda. En bende noloso ka bende owacho ni onge mochruok moro amora ma bende odwaro. Matut kotenre kod weche mag ohala, weche mag somo, odiochieng' manyoro bende Bishop Kodia mano bishop mar diocese ma Bondo mong'ere kaka David Kodia, jakom mar riwruok mar kanise NCCK, bende nitiere moko kuom jogo malikore ni obila ma bende nodhi e dalane mantiere Migosi kaunti ma Kisumo mar mondo mi omaki. Duto te wabiro bedo kwalidhoni. Okiny ma kawuono dhi bedo gi welo ariyo, en mana ni wendo achiel kende ema osechopo. Wendo mapok ochopo iluongo ni Charles Midenga, wabiro bedo kotudore kode ka ochopo. En mana ni okiny ma kawuono antiere gi wendo machielo ma bende akene en mana higa mokalo mano George Ndawa machiegni ahinya chenro. Agoero kamano Ramogi juang' wamosou ni oyawre uru. Oyawre ahinya we akawe loge. Koko mano George mana kachako kodi chal mar piny Kenya. Diwach nango kaluore gi weche mopogore matimore. Ahinya kaluore kod okenge mag siasa. Odiochieng' manyoro kan winjo kako gai mar Azimio Raila Odinga noloso dwaro mabende gidwaro mar jatend piny okete tim. Koko mano to gidok e ng'anyo. Weche ma Raila osebedo ka wacho mondo mi olokre piny gin weche ma ji ong'eyo duto te. Onge siri moro ma Raila okele mesa ma pok nowacho kata nyaka nyocha ji ochak bedo gi ng'anyo ma ji ringo koni gi kocha. Gik mokelogo gine moko kuom gik mane ji ochako ywak negi to kendo ji oringo negi kabisa ma koro kel ni mondo ka koro kare wawinjore ni wanyalo go mbaka nikech mokwongo sirkal nokwer ni gin ok ginyal go mbaka gi ng'at ma onge i od bura. Kendo ng'at moselo e ombulu ere kendo gimwachako wawacho kode to noseloe. Koro kane gi mwonyo weche gigo kiwacho ni koro kare duok ng'wech piny mondo wawinjre. Koro ka ji obedo ni winjore to goyo agoko mang'eny ma ji pod goyo, jomoko pod goyo agoko ok owinjo bedie nikech mae momiyo ne giwacho ni mondo ji tone down. To kopo ni ne gineno kapod gino tek ma gik ma gineno ka Raila dwaro ok nyal timore to ne giweya weya ji otim ringa kopo ni Raila ero noringo to tim ringa gi jogego to kool to we. Nyaka sani Raila Odinga odiochieng' manyoro noloso mana bang' seche machuok bang' jatend piny Kenya ka noloso mana e piny mar Rwanda. Jatend piny ka bende wacho ni kata mana bede ni nitiere twak ma bende dhi nyime en weche mag mosruok kodwa. Raila Odinga bende noloso ka bende mokwongo owacho ni en ok ochwal weche mag mosruok ma bende nonyiso kata mana jalup jatend piny Kenya ni en kata mana moso lwete kende mana emok dodwa. Ingeni wach mar mosruok ni to oamo na konchiel. Pok awinje ga ka jokazi miyo wacho ni gidwaro mosruok gi ng'ata. To mosruok kakoro wakete rang'iny mopogore opogore. Ingeni mosruok nyaka bedie. To koro gi ofulo nang'o kimosori gi wadu ti mosori gi wadu ni iyawe gokinyi kose igone oriti godhiambo Koro mosruok ni onego ging'iswa ni en mosruok mane nikech kopo ni ila mane gitimo guru gi rais manosewuok e kom Uhuru Kenyatta to macha ne kelo kwe to gin ka ok gidwar kwe to giwacho ni gin ok gidwar mosruok mar kwe gin gidwaro ni gitimo timbe gi ne giseloyo mana kaka ne giwacho mokwongo cha mondo mi koro ji odhi ka Raila neno ni timo timbe gi kaka ojatimoga to med timo lakini kik giwach ni ok gidwar mosruok nikech mano ng'iso ni ng'ato nigi sunga e chunye. Sunga midwa kelo ni ji e telo ok kel gi sunga, telo be ok ibiye gi timbe umadala telo ibire gi weche mag jopiny to gi kaka idwaro norit jopiny. To Raila no bende kuwuoyo to en buwuoyo mana kaka japiny ok owuo kaka jatelo mar ok owuo ni en ema koro
en kende midwa timne gigo kopo notimore to en kende mitimone. Jojo chwachele mabende dwaro ni walose en kaluwore gi time frame ahinya mabende kweth mar Azimio dwaro magi gi dwaro mar mondo mi okete tema. Kinyalo paro chieng' Jumapil mano makoro wawuoke ni. Raila Odinga kana twak gi jopiny nowacho ni omiyo jatend piny thuolo mar juma achiel mar mondo mi oket gigi e tim koka mano to gidok e ng'anyo. En mana ni kan winjo dwaro mag Azimio dwaro abich mabende gintiere go lakini magi duto te bende nyalore ahinya kaluwore gi thuolo mar juma achiel nikech kwang'iyo kata na cost of living wang'eni sani ngima tek. Raila dwaro ni nengo mar mok kuon odog piny kata mna duok piny nyaka $100. Nengo mano mar electricity kata mna sitima mabende wang'eni duol mar EPRA nomedo chakre dwe mar 4 bende dwaro ni odog piny. Weche motenre kod thieth ahinya chiwo thieth ne jogoeko mabende ne oyudo hinyruok makoni kod koche kinde mana Azimio bende ng'anyo. Bende Raila dwaro mar mondo mi piny owacho otim chudo mag osiptende ne jok makama. Dwaro gi duto te kata mna ka wan wang'iyo dwaro abich go duto te. Bende gen gima nyalore kinde thuolo mar wik achiel. To kang' makama bende par ni biere kinde mabende kamiti mar kweth ariyogi bende pok wawach no yange yo makare. Gimomiyo aneno ni gini nyalore. Jogi osebede ofis koro dweche 6 koro ma dwe mar 7. To kane ji timo campaign to ne ng'ato ka ng'ato nowacho gimodwa timo bang' ndalo 100. Ndalo 100 ni kopo ni ne nitie gima ne gitimo ndalo 100 ni to ngiso kopo ni ne gidwa loso gigi nikech magi be gik mane jogo ne ywago malich ni sirkand mosruok no kelo negi. To kakoro sirkand mosruok ema no kelo nengo mag gik moko mondo idhi to gin ne gikoni ka gibiro to ok gibi gi mosruok to kakoro gin gionge gi mosruok to ndalo 100 osekalo moloko ng'eye kendo koro wadwa mana wuoyo ndalo 200 nikech kisekalo 100 tidhi mana 200 to onge gima gisetimo kata achiel. Gik madhi nyime oko ka gin mana ni weche mane wawinjo ndalo mane ji ringo campaign ema pod wawinjo nyaka sani. Koro anan kama biete kato chunya wuorore to kare wabiro chako tich karang'o. To kopo ni wanyalo chako tich to ndalo 7 oromo jogi sirkal duong' kendo sirkal nigi jok mong'eyo moketo rang'iny ginene migawo mopogore jogi ginyalo keto komiti mar health wuoyo kocha ok ni gigo kel kanyachiel nikech gigi ng'eny gi king'iyo gin gik ma ok gin gige siasa ahinya en mana siasa odonje lakini nitiere jok manyalo rito gi manyalo ng'iyo manyalo wacho ni gigi kan waseng'iyo kaka mano otimore ma wanyalo loso kama to gin gik ma ginyalo loso kata gi ndalo 2. Kuom ranyisi kata mna kopogore gi cost of living mano nengo mar ngima mapek kata mna pek mar ngima mabende oganda mapacho kendi dwaro mana achiel kuomgi. Mar 2 ni yawo servers mag IBC. Mar 3 a new IBC gidwaro mar mondo mi okenge magiero kata mna commissioners okete yo mahuyanga mabende koro nyiso ni kinde thuolo mar higni 5 kata mna mabiro weche motenre kod yiero ibro bed kitime yo mahuyanga. Mar 4 gi mar 5 mabende naneno ko oganda mapacho kendi twake ahinya mabende koro wach mar multipartyism nikech Raila koro seyo kweth mar Kenya Kwanza ni gisebedo ka ginyiewo moko kuom jod bura mamoko mabende gisani koro gai mar Azimio dwaro ni jod bura manodar ka wuok e kweth kata na duond buche mabende gintiere odog e duond buche mabende gintiere. Ibro nyiso kama no nyalore kama mar 5 mano wach mabende dwaro mar mondo mi okete tim en yore mag twak ka bende wacho no kodwa ni mar mondo mi twak makamano timi od bura maduong' mapacho kaka National Assembly odwaro ni twak makama itimo oko mar parliament to bende dwaro no chal kamano manokete tim kod mano senindo Kofi Annan mano milongo ni National Accord higa mar 2008. Ineno wach parliament ma ni ng'ato donjo to chikore wa kuma no yiere to dhi kumoro nono ni. Namba 1 jogi gi ok owinjo bed kata ni giduogo e party mano oterogi. Owinjo bed ni gidok e yiero nikech mano e kakoro ji obedo joratiro to ko dwa bedo ni waketo chik e kalatas to onge chunywa to wachalo jo mibadhi ma onge gime minyalo kete mbele wa ma ji obed gadieri ni gino dhi timore. Emomiyo parliament masani in fact chunya to neno ni kata parliament no ko winjo wuoye gigi nikech parliament sani an okane
gima duong' ma ginyalo miyowa nikech namba achiel noseng'iewo jok mane wabunge manyocha nitie nyocha oseng'iew mosedok kocha koro kidwa ketogi ni gidhi yalo kendo e kind jogi gi joka kae to ineno jok mokelo wach maduong' midhi yal to onge kata e parliament mano en Raila Amolo Odinga en onge e parliament koro ing'iso ni kudwa keto gini e parliament en eno ko bi defend gik mano okelo mondo ji owuoyegi koro parliament owinjo beda oko e gini otime an kata jasiasa achiel jabunge kata achiel ok owinjo bede gini mondo mi gini olos gi wich maler nikech wich manie bunge sani en wich manyo pesa joka manyo gik ma ginyalo yieng' go ng'ato neno nodwa ng'iewo gari maromo nade joge odwa keto no odak nade mano ok wabi yudo gik mwadwaro kaka jopiny ahinya ahinya mano ma bende nomako ji gi buok nikech koro kana iwacho weche mag twak ahinya ahinya kende lalruok ma kama Raila Odinga koro dwaro ni lalruok ma bende koro bedo kopogore kata mana gi moko kuom jod bura ma bende biro bedo lalruok ma kamano wacho ni kata mana joma moko nek bed ni riwo maonge e od bura maduong' to mar 2008 National Accord kamano twak ma bende Kofi Annan nobagi kinde gi mana senindo Mwai Kibaki bende maneno kata mana ka jotelo mathoth mag Kenya Kwanza ahinya mbui mag giduche manyoro kana gindiko giwacho ni mane manokelo handshake tero owacho ni en bedo kodwa mosruok ntiere gik ma bendo nengo wang'i sama warito piny to wang'iyo ni to piny ringo nade chike miketo gi ineno kata chik makoro girito malich ma ji osiko wacho ni gino onge chik ni constitution kia ok owacho kia otimore nade constitution mage wacho no chike manie constitution go nokel gi ng'anyo mane ji ringo gode pap to seche mane ikelo gigo ne onge chik manondiki kacha mano yie ne ji kata timo gigo nitiere ndalo mane ji ng'anyo Kenya makata chik wuon ne ok oyie ne ji ng'anyo to ne ji ng'anyo gimomiyo ji onego understand ni to gigo miyo dhano thuolo mar bedo piny modakie e thurgi gi kaonge gimodiye owinjo bed nade nikech kopo ni dio ng'ato ma ok inyal wene thuolo moyweyogo ng'atni biro wuok kodi to kata in bende koro chike mineno ni ritogo biro wuok e lweti koro omiyo sama wang'iyo gini bipartisan magi wacho ni en an to berna nikech odhi miyo wije maler moseneno gini ka gin gi oko dhi yudo thuolo mar wuoye to kiketo jok manie iye ni gine magi kendo koro ginyisowa kaka ginene to wasemiyo gi nyaka nyocha gidonje bunge gisebede bunge to onge gima ginyalo wache bunge about yweyo mar jopiny kuom nengo mani malo mondo ngima ji odogie piny kendo gin mano ok omako gima kata king'iyo e bunge kacha jok manie iye kanyo onge ng'ama osewuoye wach cost of living kata achiel gin giwacho mana ni to salary margi dhi bet nade to iluongo nang'o pesa michiwo mag constituency gidhi yudo nang'o mage gik magidich godo to wach mar jopiny onge magidich go kata achiel omiyo kopo ni nyalo ket ji ma ok nie ei siasa jok ma ok nie ei bunge mondo yal gini to kendo gini ok owinjo miye kendo jokanisa bende owinjo bedie oko wami experts kik riewgi jokanisa kik bedie nikech jokanisa nyocha osekawo na bende nacho ni bende dwaro ni jolony bende oseparo maket kod jolony monego bedie wamany jolony wan gi jolony mang'eny e Kenya ka nitiere jok molony e weche mag loko chike nitiere jok molony e weche mag osiptal nitiere jok molony e weche mag chiemo gine ma waket gi to jokanisa to kidono kete paro makamanang gimomiyo kadwa jokanisa e gini jokanisa kanyocha ji campaign jokanisa no osekawo korgi ng'ato ka ng'ato kawo komo koro kata gibe ka gidonjo to gidhi chalo na josiasa ok gidhi biro gi idea mar Nyasaye nikech idea mar Nyasaye nyocha gisebolo piny mane koro giwacho ni mae ng'ama Nyasaye nochweyo koro Kenya ka bineno isenene ng'at ma Satan nochweyo mano obire ni en be koro en dhano to chal gi dhano mane Nyasaye ochweyo koro kane gisekawo nafas margi giwuoyo kama koro gibed gi ne gi wang' gi mondo koro jok ma jolony emomiwa gini nikech jok molony ing'e ni gin gibiro ok gibi ketho career mag gi gin gibiro ng'isowa ni gini kane osetim research machalo kama
to waneno ni gini kolos kama to mogo dhi dok chien to gini kotim kama to mafuta dhi dok chien to gima miyo mafuta dhi mang'eny kano waseng'iyo kaka jok molonyi magi e gik manomedi ma ok owinjo medie wagol gi uru mondo piny obed gi yweyo to koro kanyo kikete kendo jok manosebu kaw side gi mrengo ni to jok moko kaw gi mrengo cha to gineno kama no rach sani koro neno ka nitiere bishop ma bende ne en to chunye no jatend NCCK mane chunye no oseng'ise ni gini onego ring kama onego miji thuolo makata ka ng'ato ng'anyo to wene thuolo ng'anyo dong mano gimomiyo koro polisi ringo donje ode sani mano Bishop Kodia diwach ni Bishop David Kodia mano jakom mar riwruok mag kanise mar NCCK koka man nyakwar mgejonga kini pachien mane kaluwore kod okenge gi duto mana ka pili yoronwa ote habiro bedo kasomogi bang'a thuolo mano koka mano koyo mokwongo toke chenro mar piny aduogo gi mathoth ahinya to e chala mar piny Kenya kiki dhi mabor. Jumani mar Pasaka, Ramogi TV oikoni budho makende kaunti ma Homa Bay. Tich abich tarik 7 dweni e gwenge ma Oyugis, Kendu Bay kod Rodi. Tim mbak ndalo kelonwa achiel kachiel show makende gi thuon belo chakre saa 8 odiochieng'. Bang'e saa 4 otieno Ramogi Night oikoni budho mar tipo Shelton Villa Club Rodi Kopany kama Prince Inda nochwadie ngolo mar atari. Ngeso tarik 9 chakre saa 11 odhiambo budho mar jodongo e Tiedero achiel kachiel kowuok Hotel Piccadilly Kendu Bay kama jangolo Jose Langa nomi ungolo makende mar budho mayom. Homa Bay County wabiro. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madewo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Nyakor mgajong machiegni okang' mar 2 wadhi nyime gi twak e chenro mar piny twak mabende wantiere godo ka bende waporo wach ahinya kaluwore kod chal mar piny Kenya. E studio antiere gi janon siasa mong'ere kaka George Dhawa. Waraki kinde okang' mar 2 machiegni. Ang'ene mang'eny timore ahinya chal mar piny Kenya. Adwa tieka ahinya kaluwore gi weche mabende jopiny losi mago weche mag twak e kind Raila Odinga kanyakla kod Ruto mano William Ruto mabende en jatend piny. Nwaneno ka chieng' wuok tich mano bang' lalruok mabende Raila gi Ruto nobedo godo chieng' Jumapil. Chieng' wuok tich nwaneno ka Ruto noromo gi jotenda jogweko mang'eny od bura mano maduong' kanyakla kod mano mar Senate mane kar jot mare mar State House kama bende
kaka niwinjo kamano kaka Kimani Chungwa na loso gi jofwambo ne giwacho ni gibro neno kamiti kaka margi mabende gibiro loso nyaka sani naneno ka kweth mar Azimio bende oseketo jokanya 14 mago mawuok e kweth mar National Assembly gi Senate en mana ni pok giyango gi ka bende giwacho ni gibiro bedo ka giyango gi odiochieng' makiny ma bende gintiere gi romo mane gwenge mag Machakos odiochieng' makiny. Sani ka koro ne ji osewinjore ni koro wawek ng'anyo wadoge mbaka to mbaka ni manyocha yudo nafas mare ne tek nikech ing'iyo mokwongo ne joko dagi ni ginok gidwa loso gi ng'at molo koro kane waduoge mbaka ting'eni mbaka ni en mbaka matut to nitiere gik mathoth e iye ka madhi chendo to idwaro jok ma kata ka ok ineno gimoro e mbaka to ng'at machielo be nyalo nene koro en gima ber kabisa ka jatelo Ruto to gi jatelo Raila Amolo Odinga oloso joge group mag-gi mondo gikel mondo jogi ma koro orie mbaka ni kumochiko nikech mondo mi wayud gima dhi miyo wa kue mosiko odwaro gima ji owuoye ma onone matut maonge kamoro modong' koro kaka giyiero joge gigi tayie godo. To jatend riwruok mar Agano kinyalo paro mano Wahiga Mwaure bende en bedo odiochieng' manyoro naneno kowuok ayanga ka bende en bedo owacho ni odwaro ni oriwe twak mano lalruok e kind kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza. Igeni nitiere jok moko ma gin kisungu wanyalo luongo gi ni distractors akiani anyalo luongo wacho mano ne nade gi dholuo lakini gin jok ma okonyal timo gire owuon mondo ji owach ni ng'ane no kelo gini to kusechako ng'wech nurengo ni to anto en okonyal kwayo kata gire nodwaro ni time uru gini mondo ma otimre na kama to kusechako maru to embe maru no kore mare to gimomiyo alwacho ni en distractor nikech kanyocha ji wacho ni gik moko nengo ni malo mag chiemo nengo mafuta aidho ne onge ng'ama nonene kata chiemo to en owuon en jalos chik onge weche mag chike nikech en okil koro kopo ni wadwa chiko itwa ne jok mar meaningful to wawere gi jok mane onge mbaka jok mane okelo mbaka gin ema wagurre kodgi wawuoge ka jok mane manyocha wacho ni gin gidwaro mana kwe ok gidwaro ang'owa gin koro girit kwe nikech koro wadhi loso kwe to wakelo negi kapok otiko kata mana weche mag lalruok makama George mogik kada ni walose kotenre gi wach mar multipartyism gi sani Raila seyo kweth mar Kenya Kwanza hinya jatend piny ma bende wacho ni nitiere moko kuom jo od bura mopogore ma bende nowuok e kweth kata mana duond buche mamoko ka donje Kenya Kwanza ma bende ne wacho ni kaluwore gi lalruok makama bende dwaro ni jo od bura go odoge riwruok maggi wang'e ni nitiere jo od bura mathoth ma bende nowuok e kweth mano mar Azimio mano bende nyalore kinde thuolo masani. Multipartyism to en gima ber koro gima ne wanyalo dwaro e kind sirkal to gi jok maonge sirkal ni mondo wami luor chike mano osechando ji mokelo ma koro nyalo konyo piny seche mane ji yuago mondo obed gi multipartyism mondo wabedie gi od bura ma obedie e pinywa ka ne wadwaro thuolo ma ji nyalo yweyo go ma ok ni kapo ni ng'ato donjo e sirkal to thung'o ji tetete ma ka ok owuoyo to ni onge chik madhi nyime koro miyo sani jok ma kigeu ma onge gi kama gichung'ie ok owinjo bed kata e od bura nikech kata iduoke mana mobed ke odogi e chama mano okele e od bura pod sama ji dhi ting'o lwetgi ka sama ji timo vote odhi vote ne joka nikech oseng'isowa ni en ochiemo en aich seneno jodonga aich moko nikech dwaro mar Raila Odinga na wacho ni mano en kaluwore gi fair parliamentary process koro kiwacho numbers to ginyalo duogo but gima duong' mondo wayud permanent solution gi jogi eki gin gidoga e yiero mondo kopo ni giduogo to giduog gi od bura mano okelo gino mondo koro gisikie kanyo but en gima kata ka poni Raila push mondo bedie nyalo timore jogo nyalo timo kamano lakini pod waonge kodgi nikech ng'eni ka ng'ato chunye osebedo kocha
koro katikete mana koni to dende kende mantie kanyo gimoro amora mitimo secret mondo mi otim ok obi timo ni obiro timo ne joka kata mana ken wach mar luto ombulu ahinya e kinde ma bendi idwaro kata mana sei bende en mana onyalo mana timo otimo mana ne joka nikech joka ma miye chiemo nikech oseng'iso uni en jaduong' mar aich koro en iye ni ko ok ing'iyo iye en onge gi principles en onge gi gimoro mochung' ne ni en odhi e od bura nikech en odwaro ni chik obed machalo kama en chik go ok omake en kopo ni keto mogo e mbele ne kama to muoch mana gi ng'wech. Aya, George, kopogore gi mano, weche mathoth bende osebedo ka timore. Odiochieng' manyoro bende Ugai mar Azimio Raila Odinga notimo limbe ahinya ahinya ne johera mage ma bende noyudo hinyruok mopogore opogore manok e kuonde dach ni nitiere kaunti ma Nairobi kar od thieth nolimo kar od thieth ma Mbagathi kanyakla kod kar od thieth mar Kenyatta ahinya ahinya mar limo johera mage manoyudo hinyruok mopogore opogore kinde mag ng'anyo mag Azimio, hinyruok ma bende oseyo godo bila. En kalure gi en ranyisi maber. Namba chiel. Obila onge gi chik moyiene mondo ogo dhano. Mondo ogo ng'ato gi lwete. Onge chik moyiene obila. Koro ing'eni chike mobila timbe mobila timo thurwa ka pod ng'iso ni pok wabedo gi lony maler mar rito chik. Gin owinjo gibed jogo ma konyo e weche mag jok ma ng'at madwa ketho chik ikele mbele mondo mi chik oti kode. Lakini en owuon onge gi teko mar kawo chik no e lwete ni en ema koro tieko gi ng'atni. Kata mana tia gas minene goyo kani maandamano aneno kata nyithi skul moko nyocha timo maandamano e skul kato ne gigo aga bul to giwer to polisi ringo mbele gi to polisi ringo chien gi mane gima wadwaro e gik sama maandamano timore. Aneno maandamano matimore South Africa onge polisi mabiro gi tia gas kata chiel lakini king'iyo rito pinje duto kata e piny mangima ineno ka kuonde ma polisi goye ji gin kuonde ma chik wuok kuom president. President ene police commissioner to president ni ene chief justice to president ni ene IBC chairman mane emamiyo police goyo ji nikech kamano kata mna kopogore kata mna gi mago duto te ang'eny nyaka gisani bende Raila Odinga meno Ugai mar Azimio nokwayo piny owacho mar mondo mi otim chudo ahinya chudo mag osiptende ne jogo eko ma bende noyudo hinyruok mopogore opogore kinde mag ng'anyo duto te ma bende iseyo ni polise notiyo gi oteku mathoth. En ranyisi machalo nade kaka jatelo ahinya mar timo limbe ne jotuo ma bende noyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo mag Azimio. Timo limbe mar Raila ne jogo en wach mangima nikech ng'iso ni kare jogi en bende lit ma jogi ni godo en bende owinje to kaka no kwayo mondo piny owacho ochul ne jogi pesa mag osiptal no winjo omedie kendo ng'isgi ni to kata ndalo ma jogo tieke iye kanyo bendo chul gi nikech koro kata ka gin jok matiyo ng'eny gi ibiro yudo ka gin jok matiyo tich iwuok idhi tich tiduogo gi gimi yudo bendo yude gimoro michulo gi mwaluongo ni compensation bendo migi nikech magi jok ma piny owacho obukore ogoyo ka gionge gi richo. Ahinya nyaka luwore kod oteku ma bende kore godo obila i pacho kaendo odiochieng' manyoro Ugai mar obila mano Jafet Koome bende koro nowuok oko ka bende ogoyo mos ne moko kuom jofwambo ma bende nohinyo hinyruok makoni kod kocha ka bende owacho ni okang' kata mna hinyruok mana giyudo ne en accident. Iwacho ni ne ok en mano ma bende nochana. Kata kamano nosingo ne jofwambo kata ne jopiny ni obila inyalo paro obila ma bende tiponi ni nyiso ka dhi toyo dirisa mano mar achiel kuom nyamburko ma bende jofwambo na nitiere. Wacho ni obila ma kamano bende gisani koro itimo ne nonro. Jatend police to ogoyo mos modeko to kendo goyo mos ma bende matin nikech ing'eni mos mogoyo no en ema nogolo amuri mondo jogi otim gigi. Koro mano dong ilieko en mano golo koso samoro en ema nogolo ing'eni en jatend jogi to jogi ok nyal kopo ni ok en manogolo to ne ok onyal rito maji ywagi magini gol mang'is kata e TV mang'is kata e media korka owacho ni ji notimo nonro. Wan kodi kama koro wabede ni ing'eni onge gima nyalo ng'isi onge gima nyalo keto ni kama ng'isi ni
ni kako wacho no adier gi timo nonro. Timo nonro ni ena mar wuondo ji. Iwacho ne ji e TV. Lakini gigo eko gin duto te nikech kadine bed ni gitimo nonro maduong' nosenene kaka otimo gika. En ni make tikete iye to koro ka ng'ama dwa neno ko make tinyalo dhi e sel kacha tinene. To ok nyiswa ni itimo nonro to pod en at large, pod en gi bunde oting'e lwete, en gi tiagas oting'e lwete, ma kupo ni gimoro nyalo timore to chako timo mana dhi. Ndo ng'eni liet mang'eny osebedo kata mana ka wuok kaka obila ahinya jofwambo mabende wantiere gi ratichwa mano mar nyiso picha mopogore opogore. Nineno kata mana kaka jofwambo nohinyo hinyruok mopogore opogore, hinyruok mabende koro isegodo obila mabende nwaneno odiochieng' alanga. Mowito nyaka gigegi mag tich moko. Ka bende jofwambo riwruoge mag jofwambo bende dwaro ni piny owacho mar mondo mi ochul mwandu kaka kamera sing'eni kuom ranyisi mabende jofwambo tiyo godo. Gin mwandu manengo gini malo. Emomiyo kadwaro wach mosno endo obiro modeko. Ochalo ng'at ma in ga dola. Ta dola ni kar keto yath ka to okwongo yweni ka to ket yath ka to otwe. En obiro gonget ma pok oluoki kata. To kawo to bawo goda dola nino. Mano nyiso ni en pod osiki. Odwa inyi. Obila pod iseyo kata mnodo ching manyoro bende county ma Kisumo odhi mana bende kwa winjo kaka moko kuom jotende kanise county ma Kisumo no loso ma bende director mara diketo odoche manyore county ma Kisumo nitiere moko kuom obila ma bende iseyo ni no dhi e dala mano oda bishop mano mar diocese ma Bondo mano bishop Ngire David Kodia mano ka bende lekre ni no dhi make ginero mabende kana gineno jofwambo gi jotende kanise mopogore opogore to ne giwuok. Owinjore kaka jotende moko kuom jotende kanise no loso kaluwore gi wach makamani county ma Kisumo. Kendo ne giyawo drise ma gigolo nyaka rarind mag loro drise ka gielo katen mondo gine gima dhi mbele. Mama no pondo gi nyithinde e room machielo. Kendo nende ka oseponde room machielo ne gitemo to ne ok ginyalo. Bang'e kane ginano kawadonjo kaachiel kod jo media to ne giwuok achiel kachiel kendo ne gidhiyo. Nyaka sani pod ok wang'eyo gimomiyo ne gimanyo bishop ma en jakom NCC ka e Nyanza to wakwedo gi teko duto monj mar obila e kar dak mar bishop. Wakwayo obila ni kalure gi chik ka nitie wach moro to ber ka gioro barua mar mak kata jo kisungu luongo ni warrant of arrest. En ywakwa kendo en kwayowa ni sirikal mondo non weche gi matut kendo kik wawinji kata mana odiochieng' ma kawuono ni. To ka dipo ni lure gi weche ma osebet e pinywa mar Kenya ka ginyiswa ni ang'o ma askofu osetimo madimi or ne ji mondo bi omonje. Ramogi joang' mago moko kuom jotend kanise mopogore opogore kaunti ma Kisumo ka bende odiochieng' manyoro ne giloso gi jofwambo bang' moko kuom obila ma koro liekre ni ne odhi e dala mar Bishop Kodia mantiere Migosi kaunti ma Kisumo ka bende ne gidhi dware mar make mana ni Bishop Kodia ne onge ode e kinde makamago. Diwach nang'o dhawa kaluwore gi okang' makamani? Obila ok onengo ti kaka jomecho. Iwinjo gima ja kanisa no wacho, pastor kata en bishop. Owacho ni ne gibiro to gigonyo dirisa gidhi ome ang'o. Mano jakuo, mano jamecho. Mano koro ok police. Police obiro to duong'o dhot to nyiso ni an ng'ane. En gi kad mare mar police to nyiso mane kaka chik dware. Onyiso kamano to police majako dhi golo dirisa modwa mana muko katen. Mano jakuo. To bende wacho ni kwan mago bila par. Koro ng'isa e kamano. Kwan mago bila apar te nyalo dhi ne Nyasaye moting'o mana muma en kata rungu onge go e ode kanyo. Muma ma en go kanyo. Tini dwa donjo kae gi polisi apar. Ka gima ng'atni en ng'at mosebedo kilao ka mecho koni gi kocha ma bende polisi oseneno ka ni en kata gi magina en bende onyalo chwado ji magina monegi. Mano nyiso ni watiyo gi excessive force, watiyo gi teko mathoth moingo kaka winjo watigo kaka police. Kaeto ka in gi sirkal ma bende yuago ni e TV neno gi pile ka giwacho ni we must follow the rule of law. Ginuoyo ma kikwano jok ma wacho the rule of law no githoth mokalo. To ma e bende koro en rule of law. Koro mago gik ma
gik manyaka waring wawuogie kopo ni en sirkal madwa tiyo maber. Wach mar polis ni harass jini ok owinjo bedie. Polis bende nosemi independence ma kata kama entiere no kopo ni ne kata inspector general nigi paro maler kopo ni rieko moro ne nyalo donjone. Onge ni kata president ok nyal riembe tich nikech en tije omiye gi chik mantiere e constitution marwa. Koro en bende mago jok makoro kethonwa piny. Wang'eni wach makamano pok oyangi gin yore mamedro omiyo kata mna obila kata milieko nobila ne odhi manyo Bishop David Kodea e oda. Ng'eni wach makamano pod biro bedo kwa luwo wantiere gi jofombo mago e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo ang'eni biro bedo kaluwonwa wach maket kod mano. Kopogre gi mano wach moro timore e sikunde mopogore ahinya sikunde mantiere yimbo mar piny Kenya ima bende cases kata mna buche makamago osechiwne report. Nitiere skul mar nyiri mong'ere kaka Sacred Heart Mkumu. Ne olor bang' jopuonjre ariyo notho kamoko mopogore bende ne nitiere genyruok makoni kod kocha. Tuo milieko ni nyaldiema nomuoche skul no. Mano tuo mar kolera. Okang' makama koro biro ka bende ilieko ni dibed ni nyithindo makamagi noketne gi kwiri e sum kata mna food poisoning. Bende nyaka sani skul no selor. Odiochieng' manyoro skul no nolore chakruok mar jumani. Odiochieng' manyoro bende sikul mantiere yimbo mar piny Kenya mano skul sekondar ma yawuoyi mano mar Butere bende koro nolor kendo ranyisi machalre mano food poisoning. Wach mar tuo mar nyaldiema kolera e sikul di wach nang'o nyithindo sani gi ng'ok gidieo koro no moko no thiedhi mochango bende gisani koro or gi dala. Mani nitiere japuonjre achiel mano mar skul mar Mukumu ma bende dwach ni ngima ne nitiere kinda kuro gasumbi kaluwore ni entiere e od thieth mano mar ICU. Weche mag ler mag sikunde onengo ng'im matut ahinya nikech e skul kinyalo bedo gi nyithindo moingo 500 mano ng'iso ni space ma nyathi ka nyathi kawo onengo ng'i nikech ok owinjo keta ji ma kata gidiyore to ni gin gibet abed sama nyithindo osebedo e skul to skul odiyore ma space maber ma nyithindo bede ok oromo. Tibiro yudo kata gik mibolo yuma bende bolore to king'e ni ng'amo bolo gini ka. Koro gik moko ma konyo mondo ler obedie iyudo ka dok piny. Omiyo sikunde duto ma kendo ok kata ni sikunde mana mobedo affected sani gi. Lakini sikunde duto owinjo ng'i weche mag ler mondo mi ngima mag nyithindo modak e skul obed maler. Nikech ka nyathi onge gi jonyuol ne machiegni to nyathi ni e lwet jopuonj to jopuonj ok ng'eny manyalo bedo ga tension no ng'eyo ni gini timore ne nyathini gini timore ne nyathicha. Gin ga gik mang'eny bende gitime e skul kanyo ma kapok ong'iyo gima timore ni samoro nyathi osehinyore. Wang'iye kaka nyithindo nyalo bedo gi ler mobedo kende kato space mar nyithindo bende obed maber. To aneno skunde nitie gimo maber gikelo ni nitiere nyaka dispensary. Dispensaries go winjo obed well equipped ma ginyalo kapo ni nitiere gimoro marach matimore to nego bed ni itime piyo ka onge ginene ka nyithindo pok ohinyore. Tuoche to nyalo biro anywhere ma kata mana kata mier. Tuoche to nyalo biro, tuoche to en gine ma bende nitiere. One, ing'iyo kata mana handling mag chiemo ma bende nyithindo gichamo nikech population ma kamano duong'. Kuom ranyisi, skul mar Butere naneno ka nyithindo mar 1,500 gi 500 ne or dala. Ing'i kata mana kaka loso chiemo bende nyaka ng'i kaka iloso chiemo. Wells mago kisima mantiere skunde ma kamago bende sen dibed ni gintiere gi contaminated water. Nikech ng'e ni ka koro nyithindo osebedo 1,500 mano ng'iso ni rate ma gitiye gi gik moko ni malo. Koro kata kama itede chiemo cha owinjo bed ni ok ni chiemo ni ka en kuon titede e sufuria achiel mano ng'e ni ok bi wuok ma healthy. Koro chuno ni nyaka ted gi ateda mopogore mathoth eka nyithindo yud chiemo mochiek maber, chiemo ma ok okethore. Nikech ka chiemo ok ochiek maber to mano ok odhi bedo maber ne dhano mondo cham. Koro mago gik monengo ng'i nyithindo 1,500 ok en dhano matin kipuke pap kae. Omiyo ler mar skul onengo ng'i.
Bende ng'eni nitiere achiel kuom jopuonjre ma bende somo e gwenge mag Nyanza, skul ma kama nadhi mana yango ni e kinde machuok sani, ma bende noor dala ne sikul fee. En mana dwacho ni masira bende en gimoro mok chan. Inyalo paro masira ma bende notimore a Mabuko, mane wang' apaya ma Keroka kochomo Kisii. Kama bende ji madirom ang'wen nolalo ngimagi, japuonjre no en achiel kuom ji ma bende nolalo ngimagi kanyo. Mane skund sekondar mano nyathi sikul sekondar ma bende nong'ielo rengo ka bende koro ne oore dala mar mondo mi odhi om school fee. Janyuol wacho ni en kodhi adhi e mochari to romo mana gi nyathine gate kanyo, mane gate mar mochari. Wach ma kamano koro dwase sikul koso magi gin mana masira ma bende timre nikech janyuol to nokia ni nyathine duogo dala. Singene wach masira to ok wanyal wuoye. Gima wawuoye en mane to warito kuonde ma wadakie nade. Kaka skul ma nyithindo dake, arita mare chalo nade, to nyathi kopo ni dwa weye nodok dala, to dok nang'o. Wach school fees. Ng'eni wach school fees, opoka winjo sirkal ma wacho ni jopuonjo riembo nyithindo. Japuonjre no aseyudo skul ma bende natemo ng'iyo mar mondo mi ang'e adiera, en skul ma Maranda. Japuonjre no iluongo ni Protas Mogaka. Skul ma Maranda noduoke dala, noore dala mar mondo mi odog dala kaluwore gi skul fee. Koro nyaka sani na en achiel kuom joma notho mane masira mar apaya Mabuko. Janyuol ong'e ni nyathini si skul kana nyathino riemb dala mar mondo mi. Koro magi dwacho ni gin masira, en na faith. Masira to pod biro timore. Lakini korka nyithi skul, ing'eni ng'ama wuotho mowuok e ode madhi koyudo masira to be onge ng'ama iywakne. Iwacho mana ni notimore kuom hawi marach. Lakini nyathi sikul ming'e nodak e skul ma ok dhi to duogo. Wach mar school fees ni wanone matut. Ang'o momiyo jopuonj riembo nyithindo mondo odog dala omo school fees. School fees ginyalo yudo kata modeko. To ok bi loro skul. Mano gima wang'eyo waduto nyaka ji duto mosedhi e skul ong'eyo ni nyathi achiel kata kokoso definitely osechulo some part of school fees. Tiyudo ni koro modong' ni ema kore riembe nikech samoro ing'eyo ni kata dhi rumo to next time obiro chulo nade kama pok otieko. Kik wariemb nyithindo nikech school fees. En mana ni samoro bende skul ing'eni weche kaka masira samoro bende ok ochan. En gima lit ni janyuol ong'e ni nyathi nitiere skul to kiwinjo masira mar apaya in bende ing'e mana ni mano timre samoro wat nitiere kacha to ok inyal bedo gi geno ni nyathini mane nitiere skul. Ni kanyo. Ne en wach moro malit ahinya, musa ahinya ne anyuola makamano. Dakika maneno ka oseng'ado waka nego bed ni watieko chenro gi wach ni mogik George kwa tieko chenro makama bende adwaro ni mule wach mar Donald Trump mano mane en jatend piny machon mar piny Amerika odiochieng' manyoro waneno kochopo e doho ka bende ong'adne buche mopogore opogore nochopo e doho e gwenge mag New York odiochieng' manyoro mana kwa tieko gi wach ni mogik. Donald Trump ngeno kelo siasa mopogore ahinya e Amerika nikech king'iyo history mar American presidents, Donald Trump ni kende ene mosebede gi weche mochochni mathoth madhi e od bura sate en mane od bura. Koro ng'iso ni en kang'iye aneno ni Donald Trump ne nigi gik mogak mathoth e toke manodwaro ni mondo bedo ne ofis no oumne. To kakoro gini ogike okang' makoro ok onyal nikech sirkand gi chike mag joka oluoro chike ok gin kaka wan ma ng'at ma ogak kamano ni ene makoro ji ting'one ji luwo bang'e ma ji pake ma pok nodwaro nwa. Ng'at ma kamae aneno ka jo piny Amerika dhi dino ne kabisa nikech odhi ketho ne gi siasa. Nikech naneno buche mopogore opogore dwach ni maga omenda iluongo ni hash money payments ma bende liekre ni notime higa mar 2016 weche makamago pod luwe. Wach ni mogik nikech ang'eni weche mag doho to gin weche mawacho gi dho ngere ni develop pile ka pile. Wabiro bedo kwa ng'iya nena weche mutendre kod weche mag pinje maoko duto tenya korom gejwang wabiro bedo kwa kilo ni e yo madimba e weche mag manyien. Wach ni mogik kwatieko mapiyo. Jo Kenya wabeda mos warit jok ma idhi ket mondo mi ononwa gik maricho matimore gi ni to inyalo los gi nade mondo wabed gi konyruok. To kopo ni onge to chik oyienwa ng'anyo en marwa, ng'anyo en chik. Koro kopo ni otamore to wadoga kuma ne nyocha wantie cha to wadhir mondo mi wayud gik mwadwaro nikech kata chike ma wan godo kata mana constitution makoro warito ni nwakele mana gi ng'anyo
to section 2A mano kelo multiparty nwagolo mana gi ng'anyo. Onge gima ibiro kelnwa ni indhi ninda wabiro keloni. Jood bura go gendo, jood bura te makoro ok wayiego kata achiel. Nikech gin bende gin kigeu. Odhi to kiny oduogo opogore gi ng'at manu yiero cha. Koro miyo wane mo wabiro yiero gima wadwaro, to kopo ni ng'ato neno ni en odwaro kwe maonge chik mamiye kwe, to kwe no tibiro onge ng'ama biro keloni. Kwe onge kwe mikelo gi kwe. Erokamano ahinya. Jojo wago ni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakor mga jwang' mano na Janon Sesa ma bende nwantiere godo, ka bende nwalidho mana matut ma bende osebedo katimore e chal mano mar piny Kenya. Mano George Dhawa, erokamano ahinya. Kok ma nyakor mga jwang' in bende agoni erokamano kuom bedo kodwa nyaka e thuolo masani ka nwatwak e chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore ma bende watwake ma bende pod wabiro bedo kwang'iyo ni en ahinya motendre koda jogo ma bende liekore ni nodhi mako Bishop David Koda. Bro ng'iyo ni wach makamano, nonro makamano osechopo nyaka kanye. Kok kamano chieng' tich adek chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi, ing'eni Joyce Oduor tedonwa. Kendo okinyi ma kawuono oiko tet machal nade, kete mana ka nitiere tet moko ma bende wacho gi dhongere muka winjo makare, kete mana mar mondo mi wang'e ni Jamaican chicken ni to en mane. Kok kamano oriti ur masani. Nyakor mga jwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore nyakor mga jwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Onjiri madichuo onge gi gima bor kae, to madhako tidhi yudo ka nigi ywe. Akipole sana madam, usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda.
Ramogi ajwang'eno kinyi machielo majaber mwachak waromo e chenro mar tedo gi chiemo. Chenro mabende chieng' tich adek ka tich adek ikelo ni kod an Joyce Oduoro. Kinyi makawuono wantiere e kar dak ma All Soaps mano buore Nairobi ka. Abiro tedo kod rawera moro. Makmana ni kang'iyo gigo modwa tedo en kit chiemo manyalo wacho ni bet opogore, kata kamano adamiye thuolo onyiswa nyinge to bende onyiswa ni en ang'o modwa tedo no kinyi makawuono. Machiegni ahinya e chenro mar tedo gi chiemo inyalo chako pakri no. Ang'e ni in kaka jatedo nitiere nying mipakori godo to nitiere nyingi mantiere kipande. Wanyalo wacho ni nying mane mama umiyi kinde minyuoli. Chak gi mane kinyiswa nying mipakori godo. Well, nying mano miya kipande wacho ni Derek Odhiambo Ongera. Mane nyinga ma kata sirkal ong'eyo. Ma jo Hustler Fund ong'eyo. Jo Hustler Fund ong'eyo. Lakini koro nyinga ma oko kono ma ji pakago giluongo ni Kinte. Kinte jatet ma proper. Ramogi jo mana kaka isewinjo kinyi makawuono wacho ni nying mong'eye godo en Kinte. Opakore kanyo ni jatet ma proper ema bende wadwa tedo godo okinyi makawuono. Kinte nang'o ma ikono? Mokwongo erokamano ahinya mar rwako e jikondi kae mar mondo mi wanyis Ramogi ajwang' kit lony e tedo ma intiere godo. Tidwa tedo nwang'o kawuono? Kawuono odo mana tedo gimoro ma simple. Iluongo ni Jamaican. Lunge gweno. Sweet and sour Jamaican. Kasto idhi chame gi kajantie marabuon. Idhi chame gi viazi. Wadhi tedo mashed potatoes. Kasto idhi madhe gi gimoro miluongo ni avocado banana smoothie. Mane gima dwa tedo ni kawuono. Midwa chamo mi yieng' kabisa. Ramogi ajwang' mana kaka iwinja naparo nasechako iko appetite na kaluwore ni kit gweno mabende Kinte da tedo nwa kawuono ok apar kasega winje to bok apar kasega bile. Kata kamano kaka pile wapuonjore tedo gigo mopogore opogore. Mana kaka isewinjo wadwa tedo Jamaican sweet and sour chicken kaachiel kod mashed potatoes gi juice mano mabende dendo kanyo ni avocado smoothie. Matende ni en juice molos alosa gi olemo mano mar avocado. Ka wachako tedo Kinte ang'e ni ng'ato nyalo penjore ni yawa to Jamaican sweet and sour chicken ni to mane pogruok mane ma intiere godo? Onge pogruok mang'eny ahinya nikech sweet and sour no ilose gi idwa kiko tomato sauce. Ma soy sauce. Kaso sawa no idhi kele gi vinegar. Don koro wachaka kichako tedo mar mondo mi sa kik maywa wang'wa. Wantiere kod gweno kanyo mabende neno ka gweno kapok ichako tedo. Ang'e no kinyal tede kamano. Ikonge timo nang'o? Ng'enya kibare. Koro lure kaka kibaro ga mari. But wadwa tedo mana very very simple. Lemo madongo dongo iluongo ni lemo. Lemo mag gwen ipoga madongo dongo gima kichamo dichiel size ni dong ber. Koro nani sama kora ng'ado gweno ni binya konye dier. Agweno ng'ada kendo kalure ni ne jatedo marwa makawuono ine ming'eyo kaka Jamaican sweet and sour chicken nini idwano bed machalo nade? Kama kaka odwa poge. Mana kawaida kaka ing'ado ga gwendi e ot. Ipoga Ipoga mana kawaida. Isepoge podi dhi mbele mbele. To okay walose kamano kende. Bibi seche ming'ado gweno ber ka gima chielo bende waloso. Adwa mana mi tich mayot ka. Adwa ni ng'ad na kitungu. Gik ming'ado gi. Adwa ni ng'ad na koro mos. To bigeni kaka jatedo in bende kinde mang'eny magi ang'e ni luongo ni pilipili hoho. Nitie mago makwar, nitiere mano ma ratong gi mano ma majan. Ing'eni gionge ga pogruok mang'eny and apart from kidwa tedo chiemo manenre maber, colorful food itiyo gi magi. But the same taste, same everything. Emane omedo kala maber. Omedo mana kala maber chiemo bet maber, majaber kabisa. Yeah. Mana kaka ineno Ramogi ajwang' kineno magi iluongi ni pilipili hoho, jomoko be luongi mana ni hoho. Mak mana ni rangi gi bet opogore kata kamano Kinte ng'isa ka ni gionge ndhadhu mopogore mak mana ni gikelo mana kala maber e chiemo. Akia ni ine kinde ming'ado pilipili hoho mari iero ng'ado gi e style machalo nang'o? Ng'ado into cubes. Because cubes at least cubes madongo ok matindo sana.
Gech gin gidhi wadhi kiko gi gweno ni koloso go Jamaican sauce no. Yeah. Atokoro kinte in kaka rawera matin ka ni podi chalo rawera matin. Inyalo nyiso ni in tedo ni chako karango kata nyaka sani intiere kod lony maromo nade e sector ni mar tedo. Isetedo kuom higni adi? Asetedo for almost more than 6 years. Yeah, gech nachako tedo 2017 2018 kanyo. Natedo ga chon ndio lakini ngeni nitie ndalo moko makoro ji oluor ni kone dichuo e gine ne jikon en mar mon akene gik makamago. Koro nan gi luor moro mani ngeni ji bo chako wacha marach. Lakini the moment corona nodonjo iloro ni ji ot onge gima dang itim ema nachako koro tedo openly. Kanyiso ji recipes ginigo, anyiso di kaka itedo different things, and that was it. Koro ni amua ni ibol wich kuot piny ibolo ni jomoko ni joma chuok donje jikon mano magolo oko ka yange ichako tedo to koro kinde ma ichako tedo ang'e ni jomoko ponono kata ka idhi tedo kacha iwacho ni sani nyaka ne wach kata ni higa mar 2018 nyaka sani mano 2018 ema ni chako tedo tedo ni chako yo machalo nade nikech wang'e ni jomoko kadhi tedo kata ka mar mondo mi obed kod lony makare tedo ponono dhi e tiegruok moro mari no bedo nang mara ngeno okadhi ne school magi gik mana learn from ngene mama ne tedo ga chon mama jated maratari koro en no tedo ga koro ngeni no ngiyo ga kako tedo semo kibete jikon kode ingiyo gik motemo kamane kaka nachako kasto idonje YouTube te recipes moko mingiyo itemo nitie buge mang'eny mag tedo ing'iyo ti you just learn online. Koro kanye ma wanyalo wacho ni puonjri e tedo kanye kuma napuonjra e tedo ok nadhi e school kata ngo. To koro kaka kawuono miwacho ni watedo Jamaican sweet and sour chicken ma to ipuonjori e yo machalo nade nikech kata kaka iluongo nyinge ok ochalo tedo mapacho ok ochalo tedo ma pinjego maoko. Man tie nyara moro ma Jamaica mano puonjaga. Mana I learned from someone individually. No Jamaica. Koro gini notedo ga pile. Tama nchawacho ni karawe puonjra achak tedo gini kian ko. Kasto I learned more online bentie I learned different recipes mag Jamaican sauce not in case you tedo in different ways. But so far my way my youth mangato nya tede nikech okadwa kete complicated mane atamo ngato tedo ya ot. Aneno ka asengado pilipili hoho gi akema ngado gi maber iwacho no ko ni gibedo matindo be ahinya mano size dong mani nya muonyo teknono bedo size magato nyalo muonyo mano size maber gweno bande no kisetieko ngado kanyo makare gweno setieko koro wadwa mana marinate ki marinate tokne ina kaka jatedo sani kora nyalo wacho ni kinte en jalonyo eche mag tedo setedo kuom higni maderoma abiriyo auchiel koro marination mari kitimo titime yo machalo nade nyeni ji mang'eny keto ka spices mang'eny but gima temo nyiso ji ni keto spices ok en tedo you can inya keto mana spices matin the right spices koro sani oda mana keto mana chumbi kama kawaida iketo chumbi iketo chumbi kawaida mondo chumbi ber kiketo maromo nade ko siketa keta moromo iketo kijika chiel matencha lakini koro ngena anasing'iyogo anapima gi wang isebedo jalony makoro imbi donjo sector no mar pima gi wang pima gi wang ingeni kama ne kaka ikete akiseketo chumbi koro do kiko spices gi kiwacho ni wakiko spices ka wan gi paprika wan gi mixed spices wan gi ginene curry powder to wan gi cardamom ema kori magi gik moko te mitiyo go de marination to ng'eni gwendwa ni ka watede akia ni ber ka ng'ato keto mo e mach kata mar mondo mi ochak chieko setimo nang'o iketa mo nikech wadhi deep fry salad be wantiere godo kae wamok maji ni mondi koro puk na salad na iye kanyo ola te
Ober kitede ka mach liet maber. Koro waseti wadwa keto gige iye ka. Waseketo chumbi. Waseketo chumbi. Koro ma waketo spices gi. Wa marinate ko. Spices go ka ng'ato keto nikech kawuono watimo gweno, wanyalo wacho ni en gweno full. Ober ka ng'ato keto spices maromo nade, kiwango maromo nade mar mondo mi o marinate gweno no maber. Koro ineno kijiko matin ma mirudo go chai cha. Iketo size no each and every spices. Kechigi marinate gweno maduong'. Koro kijiko matin no iriwo go tiketo gi dichiel. Chumbi be the same. Kaso in gi option moro, inya opt mondo imed kata limau. Limau chiluongo ni ndim. Ang'eni kiwacho ni limau kwa Ramogi jomo ma ponono kia Kiswahili makare. Nyalo penjore ni ya limau ni to koro mane. Kinte ni koro lal na iluga. Keto ndim. Kiyiero gimoro ma wach matin, imedo ndim e iye kanyo. To bas. Koro kwasetimo marination ni, adwa konyi we gino marinate for dakika abich moro. Onego bed no o marinate dakika abich. For now, but initially kidwa no bet mamit ahinya ikete overnight. Inya kete kawuono titede kiny. Kete fridge maber. Koro Nyakwara Ramogi jomo mana kaka iwinjo kidwaro ni gwendi obed marinated makare. Tinyalo time godhiambo to bedo gotieno te to kochopo kiny gokinyi e kitede to mano biro miyo bedo kod ndadhu moro mamit kata mopogore mak mana ni gisani kinte nyisa ka ni marwa ni wabro mana kete kuom thuolo matin wach mana dakika abich kende kalore ni wadwa nyisi yo makare kaka onego bed ni itime e yo makare. Wacho ni dwa konya yani da konya e yo machalo nade ineno ka ngeto mos ngara mago adwa konye mailo na kitungu saumu. Adwa konye kitungu saumu ni nikech ang'e ni danyo. Dona atedni gine piyo. Kon kwasetieko ka. Ino tong' ma koro adwa keto kacha, adwa kete gweno kanyo. Tong' bitiyo godo. Mano kosebedo kanyo tok dakika abich ikete tong'. Kaso aboriyo gi gik moko maneno malo kage. To koro kinte in sama itedo, itedo ni in ng'ano ma ohero tedo, ni develop passion e tedo. Kose sama itedo ponono nitiere jomoko matedo to uso ne kata ng'ato, mari itime yo machalo na. An mara ni okause, mara ni atemo konyo chuo madwa tedo be. Ng'eni nitie chuo moko ma kidwa surprise chiegi be. Idwa ni seche moko chiegi obiro ya ot oul. To kodwa tedo imbi nya donje jikoni. So the other thing is akonyo jo utende be, joma dwaro recipes, joma dwaro advice mag chiemo, gik monego be ni gitedo, gik makamago. Mana kaka iwinjo Nyakwara Ramogi Jomo kinte ni kae kako ng'iso ni en mar konyo chuo. Ponono ing'ama dichuo tikia tedo yo makare. Kinte ni kawuono watedo kode achiel kachiel inyalo luwo yo motedo godo. Odiochieng' ma kawuono watedo Jamaican sweet and sour chicken. Wadhi kete kacha kod mashed potatoes kachiel koda mana avocado smoothie. Kata kamano pod wadhi mbele kod tedo. Anwinjo ka mo manu waketo be chal no sechieko to podi ok onego bed ni wagolo. Koso waduoko ne mach piny. Waduoko ga mach piny. Waduoko mach piny chan sawa. Pilipili hoho gi kose ng'ad gi makare iriwo gi ariwa. Bi wacho makare no nego bed ni gi losa kala. Ringo kaka koro gin colorful. Kasto carrot bedwa ni ng'ad na kisetieko mano. Carrot beriti. Bitedo ga. Tedo mana kaka isewacho ni wapuonjore tedo pile ka pile. Kaka kawuono anyalo wacho ni adhi dok. Kwa tiek chenro ma kawuono ka aseng'eyo tedo chiemb Jamaica. Kabisa. Koro sama koro gine ineno mana recipe na maloso man. Mana gima opon wanyalo wacho ni pogruok ma chiemb kelo kawuono. Kabisa. Nikech ji mang'eny ong'iyo gi tiyo gi tiegi miluongo ni bread crumbs. Mi ikiko gi gweno ni. But koro an adwa ni gwenda ni mondo obed a little more obed crunchy, omuodre.
makinya kichamo gweno inyo kaka umuodre malong'o. Oradore kabisa. Koro wabotio gi magi. Wanyalo wacho ni an kang'iye to chalo na mana crepes. En mana crepes, inya bele. Wait. En mana crepes. Lakini kionge crepes, inya tiyo gi bread crumbs. To kionge bread crumbs, inya tiyo gi mkati. Mana mkati ma kawaida. Mkati ma kawaida ni cha. Ikete mach, iwang'e. Ama inya kete microwave, tiwang'e. Kise wang'e dongo dhi bedo matek. Kiwacho ni kete mach, kionge microwave, koro wapuonji po nono ng'ato onge microwave kata. Kikete mach, ikete na. Iwang'e maonge mo. Ikete pan, ikete pan. Kete pan, iwang'e awang'a from both sides. Dongo koro dhi bedo matek. Koso bedo matek kamano koro inya ing'inje. Ing'injo bedo matindo kabisa dhi lokre homemade bread crumb. Koro ma wadhi ng'injo ma either inya tiyo gi gini, wanya tiyo gi lwetwa. Kati nyalo tiyo mani luonga ni mane mota. Awijo ka jo okay panya keni panya Inya bedo panya. Inya bedo panya paro. Kata kamano nyako Ramogi jo ma be neno wakawuono nyalo nyiso ni gimi tiyo go de hodo. Gik moko no iluonge nang'o gi dholuo. Jomoko nyalo be luonge ni peslan mota mano gi dho ngere. Jomoko be luonge ni pany. Kata kamano inti luonge e yo machalo nade. Ing'inja ma gibed matindo. Ma gibed matindo. Gima nya donjo dhogi maber without any problem. To bedino yudo kwa ntiere gi pany ma kori kete cha be podi nyalo tiyo. Inya tiyo go. Dhi bedo mayot kuomi. Lakini mabe is another option. Koro kopogore gi tedo ma kawuono koro wapuonjo nyaka Ramogi Ajwang' tedo kae. Kinte ni ibe nitiere gino machielo mitimo kaluwore ni wacho ni tedo kama to do kited ni mar mondo mi yud customers. Inyalo nyiso ni sani en ang'o kendo mitimo mopogore kod tedo ma ponono mi yuto ni mapile ka pile. Yuto na mapile ka pile en aja biashara. Kendo natimo bicom. Natimo bicom lakini koro ng'eni kiseneno ka gimoro konyi mang'eny idonje gimoro kendo. Lakini anaja biashara mar ute. Auso ute, an gi ute. To kamane kaka wadak. Ang'o momiyo ni Jwang' kos mane timo mar bicom yudo tich mane tek koso ang'o matimo? Yudo tich tek Kenya ka? Okoyot. Badala tedo na jikoni wada. Iwacho ni tedo nyale. Tedo nyale. Yini tedo at least nigi benefits mang'eny. Nyaka chiem pile. Nyaka chiem. Koro tich ng'eni inya wuotho manyo tich no ben tich. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka ineno. Kinte nyisa ni kitungu pilipili hoho mabende wang'ado kawuono en mana mar medo kala. To kinyalo ng'iye kumocha diera koro neno maber. Sura ne mondi ebo nyalo wacho ni kuong lombi kata kapok ichako tedo making'iyo tinene nitiere kanyo koda kala marakware nitiere kanyo koda mano majan gi mano maratong'. Matinde ni kata kapok ichako tedo ting'eyo kaka chiemo ni dibed. Gwendo osebedo kabir koro tong' ne makoro do baro to soe iye ka. Tong' itiyo kod tong' ariyo kawuono. Ariyo kende matiyogo e gweno achiel. Tong' to keto kanyo to en ponono medang'o e gweno ma kawuono watedo. Tong' ema koro dhi miyo gigi dhi makre maber. Ka adwa keto crepes gi. Kichak iket mogo. Dhi miyo tong' koro dhi makoge. Dhi bedo kaka coating ne. Dhi bedo kaka super glue mar gini. Kaso dhi bedo mamit be. Koro kwasetimo kamano. Koro i-mix tong' gi gigi. Mondo each and every lem kose nang'o? Lemo mar gweno. Mondo maki. Nano kose mix maber. Se mix. Koro wadwa keto ma. Ma en baking soda. Kata inya tiyo gi baking soda kata baking powder. Ikike mogo. Ber mane mantiere mar riwo baking powder gi mogo ma kawuono watiyo godo? Koro dhi miyo coating ni dhi kuot. Ama dhi bedo machwe matin.
Mane siri mane siri mar hotel ma utiamo ga gweno cha. Kamane ka gitimoga. Nyakoro mugejo okine kaka uno kinde bende koro kwalonwa siri moro kalone ne kidhie kata magawa moro to kelni gweno mabeto pugno kata beto kuot matin. Siri en baking powder ma iketo e ngano e kinde ma itede. Kwaseketo wakungo keto crepes mondi kose wakungo waketo crepes mondi ngech crepes di bedo gi waketo crepes mondi iye. To crepes motiyo godo kawuono watiyo kodo kiwango maromo nade? Mana paket achiel cha kende. En ga siling apani siling 60. Okay bei mane. To ni crepes gi be kinde mabende wanyiewo gi. Ni gintiere wanyalo wacho ni gintiere gi ladha mopogore. Ma ber tiyo gi mano mantiere kod ladha mane mar mondo mi ogol gweno kaka idwaro. Man gi vinegar moro, man gi taste mar vinegar gi chumbi. Mane maber gitiyo gi ma. Otherwise kata lure gi taste mora midwaro be, but ana prefer man gi vinegar. Koro kwaseketo kamano koro olna mogo iye koro. Mogo olo maromo nade? No kaka koro chal. Waseketo crepes no kame kako chal. Koro mogo no do ole mogo ola te. Mogo be onge kiwango mar mogo ma ng'ato nego be ni tiyo godo. Iketo kikombe achiel. Kikombe achiel matincha. Kikombe achiel matincha koro ikoto. Mix gi maber mondo maki. Kose mako to koro inyagole ishake kigolo ma extra momako mogo mang'eny. Nyakora mugejo mana kaka ineno waseketo crepes marwa kanyo waketo nyaka mogo marwa mak mana ni kinte bende nyisa ni kionge kod crepes mari inyalo tiyo kod bread crumbs mabedo osenyisowa kaka inyalo loso yo makare. Aneno kisegole kanyo kendo makore makare. Mako kabisa. Koro waketa kando. Kasto adwa soye mach. Mano kore the last process. Ma the last process mar gini koro. Koro idwa soye mach nikech watiyo gi gweno mar broiler. Onego donje mach for like 10 minutes. Kochieka mos. Moto ya chini kabisa. To bende bingine ng'ato nyalo penjore ni ang'o momiyo gwendwa nikech ang'e ni jomoko kata katedo. Kata bed ni en broiler motiyo godo kata bed ni en gweno cha mar kienyeji. To bende akeka gwen kienyeji be nyalo tedo Jamaican ni makare kose nyaka tia gi broiler. Kienyeji kidwa tedo kienyeji ng'eni kienyeji nyaka michwake. Kienyeji ma kienyeji. Ene kako tekga. Otek kwanza kiyudo mano mathuon. Koro kidwa timo maber inya chwake mondi. Kise chwake mosebedo mayom. To koro ikete spices. Iwire gi spices mos tisoye mach. Iwang'e koro. Itima same process. Lakini koro kienyeji nyaka ichwak maber. Koro kamano idhi chamo kidi. Odhi bedo matek. To bende ang'o momiyo broiler to ok wakuong wachwak mondi. Kose luore no chiek mapiyo. Nikech broiler chiek mapiyo. Broiler yom. Carrots gi wacho onego bed ni ng'ado gi nade? Ing'ado gi dices tu. Box. Embi ng'ada box kata mar mondo mi gibed uniform achiel. Ng'ada box. Koro ng'eni majo ni mach ni kare. Majo ni koro ni kare. Wadwa chako sugo gige achiel. Nikora mugejo kineno kidwaro ni chiembi obed makare. To ber ka gigo mitedi godo bedi ing'ado style machal. Hope no kang'ado gi madongo gwena no kiseketo gi maber. Morwa bende waseketo makare. Morwa bende sawa. Kata kidwa keto gi tineno ni keto gi achiel. Achiel. Kinya keto nyaka ipange at least mondo gibed gi space. To be aneno ka be kiketo gi mo kanyo to bok gi wuore kalure ni kata tong' miketo kacha omiyo gi makore maber. Giwere kabisa gin instant. Koro tong' cha ng'eni tong' cha act kaka super glue. Omako gigo proper. Oginya wuok. To aneno ka osechako nyaka loko sura kata kamano we kik wakate. Mugejo mana ka kineno waseketo gwendwa kanyo.
King'iye to nyalo mana chalo gweno ma konono ijachamo e magawa moro, kata kamano mae kit gweno kata kit chiemo ama bende kite puonjowa tedo odiochieng' ma kawuono. Mana kaka osenyisi ni en Jamaica sweet and sour. Arito neno kaka obiro bedo koda sweet cha en gima mit to sour en gino ma wach. Odhi bedo yo machalo nade. Gwendo iwacho ni waweyo chiek kuom dakika 10. Koro wamiye time. Kopogore gi mano kendo monego bed ni waloso. Koro adwa nitie kanyo. Adwa nyisi kaka itedo, kaka iloso sauce no. Ke sauce ni ng'eno walose oko ka mondi. Kose los sauce ko kangi keto gweno. Ko iketo gweno e iye. Ageni mang'ado carrot gi maber. Kabisa. Mago mag loso sauce. Magi mag sauce. Koro ikinde ma itedo chiembi, wacho ni kaka nipuonjori to kisetedo tiketo ma e mbui kacha mar mondo mi jomoko be ong'eye, to ahinya wacho ni itarget jogo manyalo wacho ni gin joma chuo. Yeah. Koro be nitiere kata ng'at mosega kata wach ni osebiro ni mar mondo mi in bendi puonje kaka chiemo mwatedo kawuono ni mar Jamaica sweet and sour chicken. Wacho ni osiep ni more mane puonji mane a Jamaica. Imbe in thuolo mar puonjo ng'ato. Do ng'at moro amora madwano puonje kinya donjo Instagram. Seche moko katedoga andikoga piny kanyo each and every recipe kama kaka inya tede be. Ama ng'eny ji madonjega e social media ng'eny giluonga e utegi, apuonjogi kaka itedo such certain meal, apuonjogi kaka gik monego bed ni gitimo, but so far ng'eny ji moseluonga gin mana nyiri kende. Akeni chuo dwa tedo nyiri, akeni chuo dwa tedo oko ka enana kama dongo mo koro osedonjo kume te. Koro chika mos kuma mo kodonje waboloko bang'e. Sani ochiek mos. Koro iwacho ni joma ndendie mathoth ni manyi. Gine mathoth gi manye, koro akeni gine ma gidwa tedo ne chuoche gi oko kono. To koro kinde ma bende kata ng'ato iwacho ni nitiere process moro monego bed ni watimo kwa dhi mana go mbele kata kidhi mbele gi mano. Carrot be iriwo kanyo ko. Iriwo kanyo yote. Koro adwa nyisi kaka iloso sauce ni. Wachako gi tomato sauce. Tomato sauce go kanyo. Iole te. Iole te. Tiyo kod kiwango maromo nade? 250 grams. 250 grams. Ena tomato sauce ma onge mara mara. Tomato sauce kende e supermarket. Ing'ia. Kwanza keto tomato sauce ma dark soy sauce. Ento waolo maromo nade? Inya pime 1 tablespoon. No spoon maduong' mar michiemo go cha. Mano. Achiel orome. Kasto ma vinegar. Vinegar wapimo kijiko matin. Mondo kik obed mawach ahinya. Mano koro irude. Bagi makre kabisa makoro okine kata tomato sauce. To ber mane mantiere kanyo mar medo soy sauce, wamedo kanyo soy sauce, wamedo nyaka vinegar. Vinegar wacho ni kila wach. Koro soy sauce. Tomato sauce kelo mitne, ene sweet no koro. Dark soy sauce eno act kaka chumbi ama kama mixer. Kaso vinegar koro e wach. Okelo wachness e chiemo koro. Yeah. Koro aserude kama. Inyane kako chal. Inya kata bile.
Matende kaka en kama en sawa. En sawa. Koso nego beni tede. Podi onego tede lakini inya onja kama. Gechi odwa tede gi gigi. Odhi rido gi gigo. Kora Mogejo mana kaka ineno, ma e gino makoro kelo mit kaachiel kod wach e gweno mabende watedo kawuono. Mana kaka iwinjo ni en sweet kaachiel kod sour. Mana kaka ineno waketo kae tomato sauce marwa, mabende kinte ng'isa kae ni en mano makelo mit. Vinegar to kelo wach monego bed ni e gweno mantiere kae. Gwendono gichiek, koro adwa loke matin. Mondo gichiegi kae. Aneno ka script mano waketo ka. Omakore kanyo maber. Omako kabisa. Adwa loke. Koro konego bed ni idhi otel, idhi manyo gweno machal kama. Kinyalo tede. Kinyalo tede kendi. Inte kawuono puonjwa kaka itede maber. Nikech gik matiyogo gi ng'enygi in ge ot. Magi mana mogo, grapes kata mkati gi baking powder. Gi gige marination mabende ne watiyo godo kacha. Ne gin mixed spices. Wantiere kanyo gi paprika, mixed spices, curry powder, black pepper. Magi gik mitiyo godo kacha. Magi gik mitiyo go kanyo. Soy sauce wanyalo wacho ni sauce wakoro ni. Sauce wakoro ni sawa. Koro ng'eni kimondo kik wa waste time, adwa ni walos gini. Koro sama adwa lose no, en gik moko pok ing'ado gi te. Kitungu nego bed ni ng'ade yo machalo nade. Ng'ade mana kaka ing'ade ga ot. Adwa ni kaka ing'ade ga kitungu e wi. Digeni tedo pogore. In kaka jatedo ma kawuono puonjwa tedo. Ang'eyo ni jatedo ka jatedo nitiere kod style ne mar ng'ado kitungu. Jomoko wacho ni ng'ade ring, jomoko wacho ni ng'ade cubes. In akia ni ero mari yo machalo nade. Adwa puonji style maber. Ng'ade mana. Ng'ade kamano. Koro iloke kama. Koro ing'ade mos. Mano koro en cubes. Ing'ade kama mos. Iloke kama kendo. Mar mondo mi gibed uniform gi gik mamoko go mane waseng'ado. Gibed abeda cubes gi te. To ber mane mantiere mar ng'ado gigi uniform e kinde mitedo? Mon chiemo kik bare. At least kichamo gimoro, they are all in the right shape, right size. Nyakora Mogejo mana kaka ineno, ng'eto mar kitungu bende lure kod style mihero. Kata kamano kawuono, gike duto mabende wang'ado kawuono, wang'ado gi mar mondo mi gibed cubes. Gibed e style achiel, mar mondo mi kitedo to chiembi wanyalo wacho ni bedo uniform, ok ni gik moko ogwenyore. Wamba ng'i ane kaka kinto ng'isa ni ng'ado kitungu. Ema ni kitungu bende king'ado marach to nyalo lul. Gwendwa no be koro nyaka wang'iye kik owang'. Adwa ng'iye. Auchiek mos, ok obor. Aneno ki ipogo salad moko iketo side moro. Koro kae kuma adwa ni walos gika. Walose sauce. Ineno gik man gi rangi mang'eny go. Adwa loso gi sweet and sour sauce no. Adwa lose kaka. Waneno kwa tiyo gi kitungu achiel maduong'. Koro kitungu ni ng'eni en ok lose go sweet and sour. Kitungu ni wadhi loso kitungu gi tomato. Gi ginger, kitungu saumu. Wadwa loso go curry. Curry ma on the side mon kik mashed potato no dei. Koro eno loso go curry. Koro curry no unahitaji onions, kitungu, tomato, kasto wan gi coconut cream waditiyo go ka, kasto gi spices gi. Curry powder, paprika, mixed spices, black pepper. Koro nyanya webe wang'ada cubes kose nyanya ting'ado nang? Nyanya koda dwa ni ng'ana matindo kabisa. Embi ng'ade cubes? Ming'ade cubes be. Mana kaka ineno Nyakora Mogejo, ang'e ni nyaka sani ageno ni isepuonjori tedo kalore ni watedo gigo mopogore opogore kawuono. Gwendwa pod idhi kachiek kacha, gik miloso godo
sauce no bende koro nyaka waike yo makare mar mondo mi kinde ma koro watedo mana mapiyo piyo. Ang'o kendo monego bed ni waloso? Koro sami gine kanyo an adwa loso smoothie. Koro ma adwa tiyo gi avocado gi rabolo. This is very healthy. Ma kata inya kata loso ni dau moro onya madho pile pile gokinyi. Lakini en ok inya keto ni skari. Dayo. Yani wanto wanya keto skari. Ama anyone, there's an option. Kwa kidwa keto skari, inya tiyo gi vanilla ice cream. Strictly vanilla ice cream. Inya kiko vanilla ice cream, ikiko rabolo gi avocado. Koro kawuono marwano waloso marang'o gang'o kende? Marwani kawuono waloso mana mar avocado, wadhi keto gi njugu matin, gi rabolo, gi chak. Njugu be wakete? Njugu wakete. Ber mane ma njugu kelo timo waloso kawuono? Njugu dhi medo proteins. Mago proteins koro. Njugu proteins, avocado gi rabolo to gin olemo. Mago olemo koro. Onegi cake matin. Kaso lure gi kiwango mar juice mabed waloso. Kose kiketo gi quantity maromo nade? Ineno kaka koro kwadwa tedo ma dhi tedo glass ariyo achiel moro. Koro waketo avocado ariyo, rabolo ariyo, skari dhi keto kijiko ariyo, kasto gi vanilla inya tiyo gi 50 grams matin cha ikete iye. Kasto njugu any quantity midwaro. Lure gi kaka ihero njugu. Ang'o miniere loso smoothie eyo machalo kama nikech ang'e ni jomoko ponono lose magi avocado kende. In pogruok mane mantiere gi miloso? An pogruok na en ahero gik ma healthy. Ng'eni banana gi nigi fruits. Kata daktar wacho ga ni chamuru fruits mang'eny. Biloso dendi. Koro banana ber gi ng'ama dichuo. Avocado be ber. Koro ng'eni banana nigi ngufu ne moro. Kiwacho ni banana kata rabolo ber ne ng'ama dichuo. Ber yo machalo nade? Ng'ato nyalo penjore ni to ber yo machalo nade? Omedo ngufu. Omedo ngufu, omedo ni ngufu, omedo ni bedo ma healthy. Ibedo ng'ama ber. Njugu be ng'e gima njugu be medo. Njugu ber gi ng'ama dichuo be. Medo ni proteins. Mag Nyasaye. Nyakoro kuginjo mana kaka iwinjo rabolo kaachiel kod njugu ma bende waloso godo smoothie waka kite nyisa ni entiere kod ber moro mokelo e del. Kata kamano wacho ni okelo ber ne joma chuo. Mano kata kamano ang'e ni jomoko nyalo pongo gi wigi kata in bende mineno ka nyalo nyiso ni to gin ber mage ma bende rabolo gi njugu kelo. Chak to kolo kanyo waolo maromo nade? Chak inya olo 250 grams. Iye ka. Keta chak kende. Kiki mix, kiki ket pi. Chak kende miketo. Kapok achako adono ni gwendwa gi. Gweno ka chiko nego bed no chiek mochalo nade? Obedo golden brown. Golden brown. Kobedo rateng to koro mani kethe. Mani nyiso no wang'. Mani kethe. Uno kaka machal. Aneno ka wanyalo wacho ni ochalo ka gima en crispy. En crispy koro. Crispy chicken. Koro sama keto ma kando. Ng'eni magi lemo madongo dongo. Onego gichiek maber iye. To gin pod wamiyo gi time. Inyalo loko gi mondo. Inyalo loko gi. Koro sama loko gi no, wanya medo moko. Koro neno, koro chiek gi e iye. Koro sama loko mago, wanya keto magi mondo chak chiek. Ano ka suya bende gisechako golo suya mamit. Matiende ni gigo te mabende ikete iye kacha osechako golo harufu moro mamit. Kabe. Koro sama moche ng'ino osechiek. Koro loso gigi. Gigo kisoyo titedo gi ateda kamano te maonge gimoro amora. Kama mana magi mo. Keto gigi sote. Neno kama osechiek maber.
Kanye waketo pilipili hoho magwa te, wantiere kanyo kod magirino, wantiere kanyo kod mayelo, gi mano ma red. Yeah. Kaachiel kod carrot. Kaachiel kod carrot. Onego waket iye ka idwa chiek mos, idwa sote mos. Onego bed ni ochiek thuolo maromo nade? Dakika 10. Dakika 10. Eka nyiso ni koro chiek maber. Dakika 10 mach matin kabisa. Kira kanyo nikech hata ni gimbe gidhi bedo crispy, gibedo crunchy. Idhi muodo gi. Anno kata salad ma intiere godo. Neno kaka jaber. Rangi maber. Neno kaka inya bedo nyako ma jaber kabisa. Onego bed gino malombo ng'ato kata kapok ochako tedo. Kabisa. Gima kata kinene sana. Omi mana miluma. Kore kinde mag gwendwa bende chiek kanyo, wacho ni akeni waluongi ni ok gin spices, gin waluonga ni ingredients. Ingredients. Kata nyalo bedo ni gin vegetables. Kata vegetables be. Gina bedo vegetables be. Koro don wated gigi. Mae ber bedo gi gas maduong' kama koro. Nya tedo gik moko 10 at the same time. Koro ka wadwa tedo curry. Yeah. Curry mi wacho ni watamo gi mashed potatoes ma. Watamo gi mashed potatoes. Mos. Nyaka sani ageno ni iluwo chenro e yo makare. Kendo nyaka sani ageno ni ponono isepuonjori tedo gimoro e wachako kanyo kod gwendwa. Iseluwo chenro mar kaka ilose e yo makare. Mano kochakore e gino mabende iluongo ni marination. Kose marinate e yo makare gi kaka onego bed ni itede. King'iyo kae moko mosegolo bende nyaka sani gin gigo te manoket e iye kata spices manoket kata bende omakore kanyo makare ahinya. Iwacho ni matedore kuom thuolo manade. Akata kamano e kora bonge joma mana kaka ineno podi wadhi mbele kod tedo. Kit gigo mitedo kae nitiere kod sura kata rangi mopogore opogore ma bende mit ahinya ma nyaka sani anyalo wacho nasechako e appetite mana kalero ni kit suya mawinjo kawuok e jikon ni en mano mamit ahinya. Koro idwa mede chumbi matin. Chumbi bi keta matin kiket mang'eny. Matin kabisa. Ato koro kaluwore ni in kaka tin to iero tedo makare. To bende kaka isenyisa kata ni ponono jogo matoro luongi kata ni dipuonji tedo. Gin jogo joma nyiri. E kinde ma ng'ato luongi ni dhi kata ode mar mondo ni itedne. Be nitiere omenda moro ma idwaro nochuli kose kono ni timatima kaluwore ni en gino mihero. Kidwa ni apuonji, nitie pesa moro ma gichuloga. But mokwongo ing'iewo gik midwa notedgo no. I make sure kaka dhi chopo e odi. I make sure kaka dhi dok e oda. Kasto gi chai moro matin midhi miya. Nikech ing'eyo ok inyal puonjo ng'ato nono. Amba abunindo kech. Iwacho ni chai moro matin ng'ato nyalo penjore ni en chai mimadhi chwako ni e jiko koso en chai machalo nade? Chai no chakre gi Sh5,000 kanyo. Kadhi malo. Koro luwore gi chiemo madwa tedo. Ken chiemo matek, ng'eni pesa nyaka bed malo matin. Ken chiemo mayot kata 3,000 inyamiya. Luwore gi chiemo matin. To bende kapok wadhi kata mabor, iseketo avocado. Aseketo avocado. Monego bed ni waloso en avocado smoothie. En avocado smoothie. Koro aseketo kamano. Kasa ng'eni biero skari. Sukari ok ber mang'eny ahinya. Ok ero mang'eny. Odwa mana kete matin. Ojika 2 kende. Dhi romi. Mar mondo mi iwacho ni sukari mang'eny ahinya bok ber ahinya. Bok ber. Adhi blend koro mos. Dono gine kamano mondi kasto wamedo njugu. Njugu bi wacho ni en kaluwore kod kiwango ma ng'ato ohero. Kiwango mihero. Ihero njugu mang'eny? Nikech wacho ni njugu nitiere kod ber mang'eny e del. Nyalo makete njugu. An nyaka chame mang'eny. Koro waketo njugu. Koro odhi bedo a little bit crunchy. Nikech kawuono wadhi mana gi crunchiness.
blend mos. Mabed soft kabisa. Inyalo loko, neno gweno ariyo mwaketogo, inyalo loko gi koro. Smoothie oselosre. Idwa bile? Wadhi mbele kod tedo mondo. Haya. Dipoka tich otami ka. Inya yieng. Koro, dong ma koro ni ready. Embe wasetende koro adwa ni pukna magi e iye ka. Iole ola te. Iole ola te e iye kanyo. To bende koro kopogore kata kod tedo, ma bende koro kono ni dhi od ng'ato mar mondo mi ipuonje kaka itedo, kata kopogore kod mano mitedo, mar mondo mi ikete mbui. In koro kaka in kaka ng'ama rawera, kata iwacho ni inyisa kata ni nichako tedo mar mondo mi ipuonj joma chuo tedo. Be itedo kata ne familia mari kono ne nyiu kata ne mamau kata ne kono no migodi ka intiere godo. Jogo tiyo ga koda marach. Ane ka dhi ga lem, onge ng'a donjo jikon. Koro ane matedo ga ot. Ka dhi neno mamwa, ka dhi neno nyaminwa, kata ka dhi neno babwa, ane matedo. Minot to kapar, embo tedo. Koro watedri. Utedo, ukonyoru tedo. Wakonyore tedo. Koseketo, wanyalo ke ni sos manwa loso cha. Onego wawe kum thuolo maromo nade kapok waketo. Dakika abich. Wawe dakika abich mondo adwano opapne matin mondo makre gi gigo. Mana kaka ineno kora bugejiwa, naneno ka sura mar chiemo mabende waloso ka, mano mar sos mabende waloso ka en sura moro ma uneno mamit kata kapok ichako kata tedo. Gwendwa be kapok ichako kata chame, gwendwa go be pod dhi mbele kod chiek. Iwacho ni nyaka gichieg maber, igi be nyaka chieg makare. Osechiek. Onyegole. Ing'eyo ni gichiek kaluwore kod kala ma giseloko. Kod kala, kasto kod ng'eni ka kineno ka pod ogolo remo, mano pok ochiek. Kasto time be, the maximum time monya dhi en dakika apar. Dakika apar monya dhi kodhi mang'eny sana. Nikech ing'eni broiler konego obede mach mang'eny. Nikech kobedo mach mang'eny odhi wang'. Aneno ka gidhi mbele kang'iyo gi kae be. Anyalo wacho ni nyaka iketgi mar mondo mi githeo maber. Magol mono. Kang'iyo gi sura gi bende en makare. Crips manwaketo kaka be naneno ka nitiere kanyo e yo makare. Makore miluongo, makoro kapok ikete sosno, makoro nyalo luonge nang'e en gweno mowang' koso? Crispy chicken. En gino mowang'. Nitiere hotel moro ok adwa wacho nyinge, kama ne ga gitere ga. Dong'eyo hotel no. Kawuono koro ikwalo ne ji siri. Akwalo ne ji siri. Magi gik minya tede odi, kar mondo dhi ng'iewo gweno mar siling 10,000. Inya ng'iewo 1,000 kiloso kendo. Seche makoro mabi wacho ni chiek kuom thuolo ma dakika abich. Wanyalo wacho ni nyaka sani in kaka kinte nyaka to ni chak tedo miketo kata e mbui kacha. Wacho ni thoth nikete yore mag mbui, obed mano mar Instagram kata mano mar TikTok. Ber mane ma iseneno nyaka sani ni nyalo kwano 1, 2, 3 moko moseloko ngimani? Sani wacho ni nitie otende adi. Ka kwano gimoro 11 mose approacha ma gidwaro ga mondo alosnegi recipe. Alosnegi recipe, anyisgi chiemo ma ji nyahero. And most of them gin otende manyien. Joma koro dwa chako venture into
into business. Gisebiro to gichula kamiyo gi mawaidha. Koro sofa gichula pesa maber, ok ni en pesa marach. Makoro anyalo wacho ni konono nitiere kaka isewinje ber moro maber. Asewinje ber moro from 2018 nyaka sani. Kaso nitie brands moko ma se approach ama dwa tiyo kodgi be to gichulo pesa maber. Mane ber ne to koro ng'ato nyalo bedo ni penjore bende to ere kaka itimo balancing e yo makare kaluwore ni bende iwacho ni nitiere kod kopogore kod tedo mitedo nitiere kod udi moko ma iuso bende ne kata obedo ni nitimo Bicom to Bicom no wanyalo wacho ni sani iketo tenge to tich mitimo sadi gi tedo ere kaka itimo balancing mar mondo mi kik ibed kod gwenyruok moro amora. Balancing mantie gima ber gi tija moro no en tij ma flexible. Adonjo tich sachiel saboro asetieko. Koro ng'eni from saboro to kiny sachiel an thuolo anya timo anything. Koro within time ni ema timo ga gige mag tedo gi. To bigine ni wantiere ka kod rabuon ma bende don koro sama dwa loso kari adwa ni los na rabuon no. Mana bende wase boil kata wase chwake. Wase chwake. Koro adwa ni swagnago. Iswage kinyalo swaga. Swage mobed mayom. Koro ng'eni marwa ni koro sechiek wanya gole. Kari no kisetedo to kamano ena sawa. Ena sawa. Nikete ka. Koro ng'eni ma sweet and sour ni koro ni ready. Okikete gweno kanyo. Podi. Sani podi. Mana kaka ineno nyakwara Ramogi en gino ma nyaka sani king'iye to entiere kod rangi mopogore opogore. Suya bende awinjo ka entiere godo mamit. Kata kamano anga mi duoko kapok kwasetieko tedo odiochieng' ma kawuono. Koro adwa tedo kari koro. Kari marwa kwaloso to wakuongo gang'o? Wakuongo gi keto mo mondi. Mana mo matin. Kiseketo mo matin, waketo kitungu. Kwaseketo kitungu, waketo garlic. Kwaseketo garlic, waketo tomato paste. Kwaseketo tomato paste, waketo nyanya, koro chiek mos. Kasto waketo spices. Kwasetieko process no te, ema koro waolo gimara charni. Ma coconut cream. Yeah. Do wanyalo mana dhi mbele. Wanya dhi mbele. Mo baneno ka iketo matin. Matin mo sechiek. Naketa mo. Kitungu bende watiyo kod kitungu achiel kende. Achiel kende. Kitungu marwa kachiek to onego bed nochiek molokore ga nikech jomoko kinde mang'eny ka gitedo ginyisa ni kitungu kitedo to onego bed no sweat mana matin. Kitungu onego bed ni chiek ahinya. Lure gi chiemo mitedo be. Seche moko kidwa ni kitungu ni mondo obed crunchy. Ichame kinjo ka gimo swagre be lakini omit. Koro inya kete gimoro dakika 3 dakika 4 kanyo. Kamarwa ni kawuono kalure ni jatedo maro idwa no bed machalo. Ma dakika 5 orome. Nikech adwa ni muode. Koso idiero okimudi ga kitungu. Kitungu ber be iwacho ni nitiere kod ber mathoth e del. Kabisa. Koro odhi mudre. Odhi bedo kari mas kitungu mamudre maber kabisa. Koro dakika 5 kama osechiek. Koro waketo garlic to the rest. Koro swagna gino. Mana kineno nyakwara Ramogi podi wadhi mbele kod tedo. Okinyi ma kawuono atedo kae kod jatedo kinde wang'isi kanyo ni watedo gweno ma bende nyaka sani pod dhi mbele kod chiek to bende watede kod mashed potatoes. Kata wanyalo wacho ni en waru ma bende ready. Mana kaka ineno nyaka sani kitedo waru ni bochiek maber to ber kiswage. Tang'e ni jomoko onge gima chalo kama e udi kionge gima chalo kama e udi inyalo swage gang'o? Inyalo swage kata chupa mar soda. Inyalo swage gi chupa mar soda. Lala maber tiluo diet.
iswage go mos. Ageno ni winjo makare in miluwo chenro ni od kinyi makawuono kionge kod gima chalo kama mar swago waru mari inyalo tiyo kod chup soda kata inyalo tiyo kod pany mabende oantiere godo be kawuono. Kata kamano wanyalo wacho ni kawuono wan kilony manyasani. Koro sama iswago no, adwa keto garlic nani mondo chieg mos koro. Mani keto garlic mabende oseswage. Oseswage. Wakete kanyo mondo chieg gi gino. To ber mane mantiere mar keto garlic e chiembi sama itedo? Kena nya wacha nango gi dhuluo ikolo o infuse chiemo. Infusion kaso garlic ngeni be gimora mora nigi advantage ne. Garlic be bere dend ng'ato. Kaso embo dhi bedo omedo chiemo mondo obed gi aruf moro maber. En gi mitne be mopogre. Ya kata swage maber go to onego bed na maber. Podi. Kasi isa join. Pero agero tomato paste. Tomato paste kiketo kanyo nego bed ni keto maromo nade? Packet matin cha achiel kendo rome. Ma odhi bedo kijiko achiel maduong'. Ano kijiko achiel maduong'. Koro dono otie kosetiekri gi kari. Chagne onego amur chak. Kasto wabo dhi medo gi loso gi gino. Onego aket chak kanyo gi blue band. Bata. Nyatiyo gi bata. Ame nyatiyo gi moro no. Kasto aketo nyanya. Ka waruwa ni bedo makar bedo makar biro nyanya webe ano kiseketo kae. Kaso ndo keto mana chak matin. Ber mane mantiere mar olo chak kae? Mundo kadwa keto cream odhi makre maber, odhi bedo stew moro ma ok odhi bedo mapek be, odhi bedo mayom. Kaso mondo nyanya do koro ochiek maber gi tomato paste. Mana kaka ineno wanyalo wacho ni kawuono tedo ochako nyaka Ramogi John kalore ni kit tedo mabende kinte funda ka en kit tedo mabende anyalo wacho ni en mar lony mar ariyo ahinya kalore ni bende osetedo kuom thuolo malach ahinya. Kineno kanyo sos mabende oloso kanyo, wanyalo wacho ni en gino mabende king'iyo to omiyi mana muluma kata kapok ichako tede. Suya bende omiyi osasi godo. To bende iwacho ni nitiere spices moko monego bed ni waketo. Spices onego bed ni iketo sadi. Mana ka gino osechiek. Ka nyanya gino osechiek, waketo spices. Kasto kwaseketo spices watieko gi cream no koro. Koro podwa miye time. Podwa miye time ochiegni ok obor. Dunia neka waruwa ni koro ni sawa. Kaoni tiyo. Kawuono koro waketo spices ka. Koro wapime ngino kod waketo mang'eny. Iolo matin. So wiyi kik wil gi chumbi. Ber mar keto spices go en ang'o? Spices mar medo chiemo mondo obed mamit. Maka ng'ato kono onge godo ok ochuno ahinya. Ok ochuno ahinya. Chiemo be nyalo bedo abeda mamit maonge spices be.
Koro mae last. Mano koro coconut cream maro. Ma koro cream maro. Ebe nyaka iloke maber. Nino kako koro en heavy. Kamane kako onego bedi? Kabisa. To ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo watiyo magi cha e jikoni kinte ka to pi be nyalo tiyo kalure ni sani adiera nengo mar chak oyudo malo moko nono onge kod pesa mar nyiewo chak inyalo tiyo inyalo tiyo gi pi be kidwaro lakini an ang'iyo gi chak nikech adwa ni chiembo obed perfect inena kaka ochal adwa ni chiembo obed perfect but inyalo tiyo gi pi be it's an option. Koro many spices be kelo rangi miyo chiemo bedo chiemo mopogre. Koro ber koro onego papni koro adwa mondo papni onego bed nopapni kuom thuolo maromo nade? Dakika 6 dakika 7 kae. To koro kinde ma koro nitiere tiji mar tedo inyalo nyiso ni ang'e ni tich ka tich koro nitiere kod challenges moko in kaka kinte gin kaka mage ma ithoro yudo kwase mashed potatoes wa mano ang'e ni inyisa mano ka wadhi mbele kod loso mashed potatoes wa challenges mantie yaket gini e fridge mondo adwa ni madh gini mang'ich. Mana kaka ineno nyaka Ramogi wadhi ka watieko tedo gino mabende watedo kaka wuono nyaka sani koro waruwa mabende wasechwako kacha nyaka sani onego bed ni kisetieke to mae miwacho ni en machine kata kamano kionge gima chalo kama inyalo tiyo kod kata chup soda kata inyalo tiyo kod pestle and mortar kata pan to ikete godo mar mondo mi ogore maber mobed mayom kama. Jomoko ang'e ni kono wacho ga ni ma chiemb nyathi kata kamano joma dongo bende nyalo chame. Koro challenges to ng'e kaka chiemo boidho. Chiemo boidho. Clients seche moko bok bi. Pesa ma gidwa chuli be tin. Koro challenges gin mana ni tich osebedo ka onge seche moko. Koro wadong' mana kwatimo mana content. Watimo content mago miketa e mbui kanyo. Iketa e mbui kanyo TikTok gini Instagram seche moko kata kidhi live kitedo nitie joma oro ni pesa nikech nitie joma land be. Koro that's how we survive. Wantiere ka kod mashed potatoes marwa kata koro adwani mabende asemiaso maber. Aketo ni gimoro microwave ka. Wakelnigo. Kora ma kionge butter inyalo tiyo gi blue band. Majarini. Koro ikikego. Ber mane mantiere mar medo majarini? Okelo flavor. Okelo flavor e chiemo. Mashed obedo mayom be. Again koro kidwa ni obed mayom main onego med chak. Lakini ikete chak lakini iketo chak mayom. Keto chak maliet sorry. Choko chak matin. Kiket chak mang'ich. Ober gi chak maliet. Ober gi chak maliet. Nikech koro gini ng'eno ok wadwa dok e kendo. Koro chagno ema koro dhi konyogo dhi bedo mayom. To bende aneno ka sos wa more waloso ka pizza yani oseromo kosepodi. Nolosore mobedo machalo nade. Sos koro kae kuma nya mede pi koro kidwa medo chak mang'eny be inyalo ndeng'e pi mondo. Inyalo ndeng'e pi mondo kik obed heavy kik obed mapek ahinya. Mato koro sawa.
Entie sawa koro. Kodwa miye time mar mondo mi Kodwa miye time nikech ng'eni koro asemedo pi. Dwani dakika 2 moro kasto agole. Rangi baneno ka entiere godo kanyo maber. Warua mash potato dwari waseketo majarin. Koro wakelo ni chak, wadwa keto matin. Koro aketo ni chak ki nyariwa gi ma. Koro ma wasetieko go. Koro mano. Iriwe ariwa kaka inyalo riwa. Machalo ng'ato itedo kuon. Itedo kuon koro. Makmana ni waken kuon. Mondo beda pamoja. Chak kitiyo godo nego bed ni koro itiyo godo maromo nade? Nusu okombe. Nusu okombe nikech ok adwani odhi bed mash moro mar nyithindo cha. Beda gima ng'ama ng'ungu nya chamo. Akeko nego bed ni wamede chak koro ine jatedo kawuono. Ine ning'eyo kaka onego bedi. Beda matin. Ng'eni koro stew wacha osechiek. Nitie sawa. Stew ni sawa. Dwa gole. Warua ni be inyalo biro ng'iyane kase kete maber kose chak moro pod dwaro. Mano seromo. Mana kaka ineno nyakwara mondo jwa gina kia ni kinde ma iloso waru mari monias titime yo machalo nade. Kata kamano kintie ng'isa kawuono ni en kaka oloso mare ondeng'e chak matin ukete majarin kacha kacho koko niase maber. Ok odwa ni bed kamano machalo mar nyathi ahinya kata kamano lose mar mondo mi obed kata gino ma ng'ano maduong' kochamo to kowinj ka gima ochamo chiemb nyathi ahinya. Koro gwendwa gi osechiek. Gweno wago tedo osechiek maber. Gwendwa gi osechiek te. Anno ka gilokore marabuor maber. Kabisa golden brown. You make sure in golden brown. Nikech koken golden brown to mano gino wang'. Onyalo wang' makata koro ok ichame makata. Ok inya chame. Kik wang'i. Sawa. Mobo nego bed ni githiwo maber. Koro inya kele koni. Koro adwani soya iye kanyo. Isogia soya gite kanyo. Isogia soya kanyo. Anga detail tibi ikete makare kalore ni soya and sweet chicken watedo kawuono ni. Ine kaka iluonga ni Jamaican sweet and sour chicken. Sweet and sour chicken. To gweno ni kitedo akinte. Kwa wasechielo gweno wa maber kama. Iketo ga keta kanyo ka giliet kose nya kirit gi bed mang'ich matin. Keto ga giliet kamano. Mondo kwa keke ge. Keke mo so chak gi magi monde. Nino koro kako chal. Nyaki ne ni gimakore gite. Nyaka gi kot maber. Bodies got te. Matin ni koro kisetedo sauce ni onge tiende mar mondo mi duoke mach kendo. Ena sawa kamano. Ena kamano nikech dong gweno ni liet. Koro get sauce no be poro poko bedo mang'ich. Pod liet. Koro kika kamano gi te. Gibed gi kot ama inya kata timo
Inyalo yienga. Inyalo yienga be kidwaro. Ipiedho gi apiedha. Mar mondo mi gimakre maber. Gimakre maber gite. Koro adwa savi koro. In koro chiemo ing'eno osechiek. Chiembwa duto gik moko te manwa tedo kawuono. Osechiek te, osechiek yote. Mana kaka ineno nyaka Ramogi Ajwang. An koro nyaka sani nyalo wacho ni aseiko appetite na yo makare. Kaluwore ni chiemo mabende kinte. Losonwa kawuono nyaka sani wanyalo wacho ni koro oseikore makare. Chiemo oseikore. So it's all about serving you. Iro ga pat mane mar gwen. Pat mar gwen ok choki gi to ero ma bam gwen. Bam gwen ne ma pono na jomoko ja kawo ga mapiyo to wacho ni an ketna mana bam. Do mana bam. Koro in be ang'eni in kaka jatedo, ing'eyo kaka iloso chiembi kata iduso chiembi kama koro ikete mesa kacha. Gweno be kang'iyo ka nyaka Ramogi Ajwang, gigo duto ma bende ne waketo kae, waketo kanyo pilipili hoho mano makware, waketo kanyo maratong' kaachiel kod mano majan. Giduto kang'iyo gi ka, aneno gi ka gintiere iye kanyo. Matineno neno kaka chiemo mamit ahinya. Soswa be waseloso kae, bende koro entie masawenya. Kinti nenori kanye thuolo mar higni 5 mabiro kalore ni sani, to pod itedo mana e mbui kacha. Thuolo mar higni 5 mabiro kata higni 2, inenori kanye? Abodhi mana Jamaica. Abodhi tedo Jamaica. Lakini Ano miramo mani Jamaica ni kata kawuono gweno mitedo nwa ena Jamaican. Sweet and sour chicken. Jamaica koni nitiere ang'o? Tidadi timo. Ing'eyo kaka jo Jamaica gini tedo kama ber sana. Jogo ng'e tedo kabisa. Inyalo mana wacho ka isambi. Koro sani wada timo gimiluongo ni plating. Do ing'e plating? Koro idwa pango ni chiemo ni dhi bedo maridadi. Ma omi appetite kata kapok ichako chame. Kata kapok ichako chame. Oluongi aluonga kende. Oluongi aluonga kende. Idwaro le madi 2 osechielo. Yani ini chamo chiemb ji 2. Ai. Ine makoro ing'eyo kaka kit kaka iduso chiembi e kinde makoro isetedo. Koro waket ni sauce koro neno ka dhi bedo beautiful. Sauce mantiere kod kala mopogore opogore. Mise wacho ni mano ema koro mi iluonge ni Jamaica. Mano iluonge ni Jamaica sweet and sour. Kasto kari ni kore madwa keto ni. Kolore gi kaka idwaro ga kari ni. Either inya kete bathe ka. Inya pedhe kama. Then kaw matin. Inyalo ole wi waru kanyo. Koro ni bil na gini. Kosa kelni juice be mondo. Juice be wacho ni wantiere godo. An gi juice ka. Waulni go. Nyaka Ramogi Ajwang mana kaka ineno. Ma e sweet and sour chicken. Mabende ne watedo dichieng' makawuono. Ken sweet and sour iluonge ni Jamaican sweet and sour chicken. Ne wantiere kanyo kod waru mabende onias kanyo maber. Kata waru mabende wanyalo wacho ni mashed potatoes kaachiel kod sauce mabende puonjwa tedo kae gi kinte odiochieng' makana. Kana akuong gi bilo juice mondi. Bilani juice mondi. Juice meat. Njugu mwaketo kacha. Giwinje. Awinje makare, avocado gi rabolo be. Yeah. Rabolo be waketo kanyo matin. Ayie ni kinte olonye tedo. Ti wacho ni kaya chame kata gi sauce ni no. Sauce no bang jo kante ne gik moko.
Maradore dhok mamit. Gweno to kwa chamo to ober mana kawe gi lwedo. Kabisa. Because idwa gine, idwa pala. Apala waweyo thenge. Koro chamane bamno koro kaka ichame ka dala. Entie gi crunchiness moro kanyo be mamit. Kinte chiemo mitedo Jamaican sweet and sour chicken. Omit ma agombo malango lweta. Ng'ato kada yudi mondo mited ne kit chiemo mamit kama nyalo yudi yo machalo nade. Social media iluongo nango gi dholuo. Yore mag mbui wantie gi Facebook tinde wantie nyaka gi TikTok. Snapchat be nitie. Inya yudo mana same username Kinte _Zaria. TikTok Kinte _Zaria. Same. I'm on TikTok, Instagram, aonge Facebook. Facebook yonge. Facebook aonge. Ango mionge Facebook kaka ji mang'eny nitie Facebook ya. Facebook na chon. Facebook no wene jomoko. Mano mbaka mwanyago kum chieng' machielo. Kabisa. Nyakora mogi joma mana kaka iwinjo Kinte osenyiso wa kuonde minyalo yude, inyalo yude Facebook kata TikTok. Osenyiso wa nyinge e yo makade. Inyalo tudri kodi mar mondo mi otedni kit chiemo mamit mabende otedonwa kawuono wachamo kanyo Jamaican sweet and sour chicken kachiel kod mashed potatoes gi juice. Mano juice mar oken juice, en smoothie. En smoothie mar avocado gi njugu gi rabolo. Gikanyo machopo gode giko mar chenro matedo gi chiemo kinyi makawuono mana kaka ineno dhoga chaya matamra gi nono kalore ni kit gweno ma achamo kawuono Jamaican sweet and sour chicken mit maratari. Nyakendo arome chenro machielo oriti masani nyinga Joyce Oduor. Wadhi mbele kod chamo Jamaican sweet and sour chicken. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا ليلاتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة. With communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Jumani mar Pasaka, Ramogi TV oikoni budho makende kaunti ma Homa Bay. Tich abich tarik 7 dweni e gwenge ma Oyugis.
Kindu Bay kod Rodi. Tim Bak Ndalo kelonwa achiel kachiel show makende gi thuon belo chakre saa 8 odiochieng'. Bang'e saa 4 otieno Ramogi Night oikoni budho mar tipo Shelton Villa Club Rodi Kopany kama Prince Inda nochwadie ngolo mar atari. Ngeso tarik 9 chakre saa 11 odhiambo budho mar jodongo e Tiedero achiel kachiel kowuok hotel Piccadilly Kindu Bay kama jangolo Jose Langa nomi ngolo makende mar budho mayom. Homa Bay County wabiro. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal, ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Janyakach nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yude danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.
Radio Ramogi, Cartoon Januo. Radio Ramogi. Kitume mawakelonu otenore ndhadhu magi. Kawa kikogi makare. Yud thumbe miero mapachoka. Kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien. E chenro mar pado manyien. Mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso. Chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Kuonu nyaka siemin tima. Gima wacho no biro kelo luor. Winj kawa goyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Sur machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Nigi gola gi ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera liech dio kwach ka. Kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. Nyakora Ramogi gino no kinyi mari dhi mbele yo makare gisani wasedonjo e kidieny mar mbako romo okinyi makawuono to kaka pile ka wadonjo e kidieny mar mbako romo wachako kod chal mar fwambo kama bange tabro bedo e twaka e chenro mar mbako romo okinyi makawuono mokwongo antiere kae mar mi chal mar fwambo mar mondo mi bed kod ng'eyo e weche mopogore ma jofwambo magwa luono machiegni e kor gwenge duto mapacho kae. Ka wachako chal mar fwambo kinyi makawuono mineno ka Nyakora Ramogi ma en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Odiochieng' makawuono jalup jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo ka loro ayanga mano romo mano mar symposium mabende yande timore pacho kae mano mar Greening Judiciaries in Africa kachiela koda aneno ni boma ma Nairobi obedo e yo makare ahinya to e wechego mag alwora. Parni romo makamae osebedo katimore pacho kae kuom thuolo mano symposium mar adek mar bero wechego mautudore kod alwora ahinya to chikego mabende rito weche mag alwora. Romo makamano rumo ayanga odiochieng' makawuono kendo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo ka loro romo makamano. Ka wadhi mana mapiyo wach machielo mabende waluonu en kotudore kod committees mopogore mabende biro bedo ka romo odiochieng' makawuono mano committees mantiere od bura mamalo kaachiel kod od bura mar seneta.
Odiochieng' ma kawuono kamitino mar Public Investment Committee mano mochung'ne wechego mag Social Services Administration and Agriculture. Odiochieng' ma kawuono biro bedo karomo. Ka bende romo makamano biro bedo mano kwachako kod kamiti mano mar kotudore kod wechego mag NHIF. Ka bende gibiro bedo ka ginono buge omenda mag NHIF. Ahinya to mano mar hik omenda mar 2020-2021. Ka bende kamiti makamano biro bedo karomo e magawa moro manobuore Nairobi kae mar nono ni to buge omenda mag NHIF mano mar hik omenda mar 2019, 2020 gi 2021 osebedo machalo nade. Mano e romo mabende biro bedo kata kamiti mabende biro bedo karomo odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo mabende wabiro bedo kawaluo machiegni odiochieng' ma kawuono, kamiti mabende ochung'ne wechego mag chike mano Justice and Legal Affairs Committee odiochieng' ma kawuono biro bedo katimo chenro makamano mar dayo kata mar winjo kaka idayo dho jago mabende biro pong'o lemo kaka jakom manyien mano mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC. Ka bende odiochieng' ma kawuono Dr. Bishop David Oginde en achiel kuom jago mabende yande wali mar mondo mi opong' lemo mar jakom mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC. Emomiyo odiochieng' ma kawuono kamiti makamano biro bedo katimo vetting ne Dr. Bishop David Oginde mabende onego bed ni pong'o lemono mar jakom mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC. Kopogore kod mano, kamiti mabende ochung'ne wechego mag omenda kaachiel kod budget mane od bura mar Senate odiochieng' ma kawuono bende gibiro bedo ka gitwak ahinya kotudore kod pok omenda mano kanyo midendo kanyo kod dho ngere ni Division of Revenue Bill. Ka bende kinde mabende kamiti makamano biro bedo katwak ewi pok omenda mabende onego bed ni dhine counties kata dhine sectors mopogore opogore e pacho kae. Jatend migawo mar omenda e pacho kae bende biro bedo kachopo e nyim kamiti makamano odiochieng' ma kawuono mar mondo mi onon makare pok omenda ne sectors mopogore opogore kata counties mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, we wang'ane ni to en ang'o matimore e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Mineno ka ginyakora moge jwang' magi gin jolweny mago mag KDF. Kodiochieng' ma kawuono mago jolweny mag Kenya Defence Forces biro bedo kod nyisruok mano ka bende gibiro bedo ka ginyiso gige mopogore opogore mabende otudore kod gigo mag lweny mano motudore kanyo kata moriwo kanyo defense related products kaachiel kod weche mopogore opogore mabende gibiro bedo ka ginyiso mano e kar nyisruok mano mar Kenya Shipyard Limited mayudore e county ma Kisumu. Wach makamano ema bende jofwambo magwa mayudore e county ma Kisumu biro bedo kaluonwa machiegni mar mondo mi ginyiswa ni to en ang'o mabende timore e kinde mabende jolweny nitiere kod nyisruok maket kod mano. Kapod wantiere e county ma Kisumu, wach mabende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono e county ma Kisumu mano otudore kod wach mar lombo jolimbe ahinya to mago mantiere e county ma Kisumu. Migawo mabende ochung'ne wechego mag limbe mochung'ne wechego mag ohala kaachiel kod limbe e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono abiro bedo ka timo gik mopogore opogore mano mabende oriwo kanyo neno kaka inyalo ket alwora mar county ma Kisumu obed kod nyalo mar lombo jolimbe mathoth. Ka bende gibiro bedo kanyo kod nyasino kata gibiro sidho ayanga gino mabende iluongo kanyo ni Fish Fiesta mabende biro bedo katimore e dho wath mano mar Hippo Point Public Beach mayudore e county ma Kisumu kaka achiel kuom yore mag lombo jolimbe mar mondo mi odhi e county ma Kisumu. Mane wach mabende jofwambo magwa biro bedo ka luonwa machiegni kendo e county ma Kisumu kono mar neno yo makare mabende county ma Kisumu nyalo bedo ka lombo godo jolimbe ochop e county ma Kisumu. Wach machielo mabende waluono odiochieng' ma kawuono nyakwara moge jwang' en kotudore kod riwruok mabende kedo ne ratiro mar oganda mano mar Haki Africa kaachiel kod mine mabende yudore e kuonde dak mabende yuto ji ni piny kata mago mabende iluongo kanyo